Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajongo chopo kanyo saa 12 mar okinyi. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. Neno chenro marwa mar piny okinyi makawuono. Oyawre kendo ichiw nade okinyi makawuono. To gweng' ma intiere piny oru e yo machalo nade. Bore Nairobi kae wachiw e yo makare. Makmana ni koyo ema ng'ich. Koth nochwe otieno duto, mano otieno ma piny orugodo kawuono. Kata kamano okinyi makawuono asechopo e studio kae achiel kachiel mar kelo ni chenro mar piny kachiel kod mano mar mbaka romo. To kaka pile waiko ni chenro ma iye lach. Ka bang' ma abro bedo kakelo ni weche manyien. Tok mano to wabo bedo koyudo nonro mar gazet. Kaka pile gazeta omenyo weche mopogore opogore. Gisani antere kod gazeta mar The Standard e studio okinyi makawuono. Kama podi gino momenya maduong' okinyi makawuono en kotudore kod ng'anyo mag lakteche. Nyaka sani koro wacho kae ni Doctors Deal Breaker. Kalo ni nyaka sani koro wang'eni lakteche gawacho ni nitiere gigo ma sirikal osechopo dwaro margi to moko podi. Kata kamano ne giramo ni ng'anyo margi podi biro bedo ka dhi nyime. Kaachiel kod wechego mag pioula ma ikelo kod koth mapek mamedo chwe e kor gweng'e mopogore opogore e pacho kae. Mago duto omenye e gazeta mae mar The Standard manyaka sani antiere gode studio achiel kachiel okinyi makawuono. Ang'eni e kinde mwabo bedo kwa chope nonro mar gazet mano kango chopo kanyo saa 12:30 to gazet mar Daily Nation bro bedo kosechopo nwa e studio ka achiel kachiel kendo bro bedo kwa lidho ni mar mondo mi bed kod asiso mar ng'eyo gigo mantiere gazet okinyi makawuono. Bang' mano twak mokwongo okinyi makawuono Nyakwara Ramogi Ajongo bro bedo kwa twak kotudore kod yore mamoko mag thek e pacho kae. Nikech wang'eni nitiere yore mamoko manyaka sani koro itemo dhir mar mondo mi jopiny ponono ka intiere kod gwandruok gi ng'ato kopogore kod chwalo ng'ur mar doho ponono nyalo bedo piny mar mondo mi ubed kod winjruok. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni mediation. Mane yo ma nyaka sani koro iwacho ni ponono inyalo ti godo to mana ne buche ma ponono inyalo bed ni iyalo oko mar
doho. Mane momiyo okinyi makawuono wabro bedo kae kod wendo. Obro bedo konyisowa ni gin buche mage mapono ni nyalo yal oko mar doho kokalo e yor thek mano mar mediation. To gin buche mage mapono no nyaka chop mana e nyim doho mar mondo mi jayal bura e mang'adgi achiel kachiel. Bang' mano Nyakora Mugi Ajwang chieng' tich adek ka chieng' tich adek ibiro yudo chenro mar tedo gi chiemo. Jael Lieta biro bedo ka kelonwa kit teta ma odiochieng' makawuono mar mondo mi bende wang'ni nyithindo chiegni yepo kata kamano thuolo magidong godo ka gintiere e udi pono ne chiemo mane mopogore minyalo tedo ne nyithindo mar mondo mi gibed kod mor. E chenro mar mbako romo Nyakora Mugi Ajwang okinyi makawuono kochakore saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Wabo bedo kwa tuaka kotudore kod Rio sekta mar boda boda e pacho kae. Wang'ni sekta mar boda boda en achiel kuom sectors manyaka sani wajathoro neno kama siche mag apaya katimore moko kuom gikelo kod jogo mantiere sekta mar boda boda. Kata kamano paro sani nitiere ni onego bedni ipuonjogi mar mondo mi gibed kod lony mar arieya ahinya te kinde magitiyo kod apeyni e pacho kae. Bende kaluwore kod paro mano ritruok e apaya mano sidha mano juma mokalo. Nyaka sani koro nitie idwaro ni ponono jogo mar yembo kachiel kod jogo mantiere sekta mar boda boda gibed kod thuolo mar seche 8 e odiochieng' mar mondo mi giti kaito seche modong' giywe godo kaka yorno maneno ni chal mar ngimagi obede yo makare. Kata kamano jo boda boda biro bedo ka luwo chik makamano kose oyo mane twak mwabo bedo godo e chenro mar mbako romo okinyi makawuono. To kaka pile chenro mar mbako romo wachwelo ni achiel kachiel nyaka e kor gweng' kama intiere jofambo magwa biro bedo ka tudre kodi mar mondo mi imbi nyiswa ni to sekta mar boda boda ponono gin weche mage ma inyalo bedo kod gombo ni orie e sekta mar boda boda kalore ni sekta mar boda boda achiel kuom sectors bende ma ondiko jo Kenya mathoth ahinya e tich. Omiyo chako tudri kodwa Nyakora Mugi Ajwang chakore sani namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV YouTube bende wiki kwil godo ibiro yudo wa Ramogi TV Kenya. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Mokwongo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Ji 59 owacho ni enough is enough, gigolo speaker margi Charles Owino Likowa. Follow up to the doctor's refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. We have also recorded at least 38 fatalities from this range, from drowning and other related accidents related to these floods. Nyakora Mugi Ajwang machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Joten migepe owinjore kanyakla mar dagi yie mar kwayo mar lakteche ni jopuonjre mago interns chulo omenda mohewe 200,000. Matimore ka jaten migao mar thieth Susan Nakumicha obugo dhi e doho poni lakteche onyono piny ni ok gidogi e tich. Nakumicha wacho ni weche duto mane ochwal kod riwruok mar KMPDU giseloso makmana ni jopuonjre mago interns. Kaka Diana Olonde leronwa riwruok mar lakteche KMPDU ne orema keto kokgi e winjruok ka gimako chung ni nyaka serikal chop dwaro mar interns eka ginyalo yie keto winjruok. Twak mar komiti matayo lalruok e wing'anyo mar lakteche ne ochane boma ma Nairobi kendo geno ni nitie ni winjruok nyalo bedo ni osetim kendo lakteche nyalo dokie tich. Kata kamano, riwruok mar lakteche ne ok ochopo e twak makamano mar keto sei kaka ne piny owacho dwaro bang' twak kuom ndalo 4. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha ne ok omor kod okang' makamano kendo bugo dhi e doho madonjo ne lakteche poni pod ginyono piny ni gidhi nyime kod ng'anyo kata bang' twak. Follow up to the doctor's refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report
as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services. Na kumicha okonie ngurmane ochwal kod lakteche gisetemo kendo nyaka sani gin kod shillings bilion 3.5 mabiro chulo gope mag lakteche chakre higa mar 2017 nyaka sani e kidienje 5. Olero ni gin kod bilion 6.1 magiseiko ne tieko midhiero mag lakteche gino machalo ka gimok nomoro lakteche go. E mbui mar jagoro maduong' mar KMPDU Dabji Atela okwayo piny owacho mondo kohero to were gi dwaro duto 18 kuom 19 magisingo chopo kare to gichop kare achiel ma en chudo mag interns. Bende mbui mare okwayo piny owacho mondo kaw bilion 3.4 ewi bilion 6.1 oketie chudo mar interns ka modong' ginipogi e kindgi giwegi. Tend counties ka otelnegi kod jakom mar riwruok mar governors Anne Waiguru to kor ka kore okoni county ka county biro kawo ndamo mager ne lakteche ma pod biro dhi nyime gi ng'anyo. All county-specific issues, as raised by the union, were adequately agreed upon. This is therefore simply unacceptable and have left the governments, the county governments and respective employers to deal with this long unwarranted strike as they deem fit within the HR policies and practices. We therefore advise all county governments to take appropriate and necessary action to ensure that health services are not disrupted moving forward. Jatend migao mar jotije piny owacho Moses Kuria babende en achiel kuom jokomiti matayo twak bedo nyiso ichwang' mare kod lakteche ma okoni ok jo adieri. Kuria koni ochano chwalo paro mondo mi jotije sirikal duto ondiki e yorora koa e yo maongirore. If the doctors think that you are against them, this week on Friday I will be moving to cabinet to present a proposal, a recommendation, which if cabinet approves, all government workers, at least on the national government, COG can speak for county government, all government workers from driver to cleaners to everybody will be converted to contracts. There is not going to be anybody permanent anymore. Ng'anyo mar lakteche ni odiochienge mar 41 kawuono. Riwruok mar jochiw thieth clinical officers odagi ni ok ginyal luwo dwaro mar governors ni county ka county oket winjruok matenge gi clinical officers mage. Ng'anyo margi giwacho ni jochiw thieth duto onego tii kaluwore kod chike matayo gi kanyakla to mano inyalo mana tim ka okalo kuom winjruok gi sirikal mamalo kod mago mag counties. Jochiw thieth go bende oyango ni ng'anyo margi pod dhi nyime nyaka winj dwachgi 10 e yo makare. Government had promised to employ 20,000 clinic officers because the number that is required according to the Ministry of Health that is behind us so that we can be able to implement the universal health coverage is 24,000 clinic officers working in the public sector. We only have 7,000. So we actually have a shortage of 17,000. None of our issues have been resolved so far. We are on the strike legally and well protected. We are not visitors in Kenya, and we are not willing to go down without realizing what we are pushing for. In any case, if you listen to what the chair has highlighted, our push is about a proper investment in the health sector, where we can have government investing money enough to ensure that we can hire the staff we need to realize UHC. Duol mar governors oyango ni gidwaro medruok mar siling bilion 5.8 e pok mar omenda madhine counties mondo konygi chopo dwaro mar lakteche masani ni ng'anyo. Ka giloso e kinde mane gichopo e komiti mar Senate mochung' ne weche omenda, duol mar governors okoni ok gibiyie mondo migi matin ne bilion 450 e hik omenda mar 2024-2025. George Bati miyo waler. E kinde ni mapod winjruok otamore e kind piny owacho mamalo mag counties kod lakteche ma pachoka,
Duol mar Gavanas dwani chiwne gi bilion 5.8 e pok mar omwom hik omenda 2024-2025 mondo bigeng' godo ng'anyo machal kod masani dhi nyime e pacho ka. Kotelnegi kod jakom margi Anne Waiguru e mbele komiti mar Senate mochung'ne weche mag omenda. Duol mar Gavanas okoni kata obedo ni tije ne ochwal ne counties omenda ma kore lache miyo migepe mag piny owacho mamalo ka counties tipodonegi omenda maonge kore. Gikoni mondo counties ochop dwaro margi nyaka migi medruok mar bilion 7 higa ka higa. If you look at the ministries' budgets, for the ministries with devolved functions, you will find, for example, there's a lot of resources that is still in those ministries that ought to ideally be in the counties. Ministry of Health, we have said that very many times. Ministry of Agriculture, Ministry of Water, Ministry of Roads. 5.8 is the maintenance cost in line with the contracts that are currently in force. If we are to sustain the new basic that the doctors are asking for, counties will require as much as 7 billion shillings every single year to just sustain that. Gavana Mataraka Nithi Modhome Njoki koro nyiso riwruok mar lakteche KMPDU ni samoro dwaro margi ok dhi chopo kare poni migawo mar omenda ok ogolo mapiyo bilion 5.8 magidwaro. It is important to know that what we are asking for is even meant to stabilize or remove the doctors from the streets. And the KMPDU should know, and wherever they are, they should hear this. If we do not get an increase in the equitable share of 5.8 billion that is ring-fenced for paying that salary increase, then we shall be lying to them. We'll just be cheating them to go back to work, and there will be nothing. Governors wacho ni kata obiro ni gitemo manyo kaka ginyalo jiwo omenda magichoko, duoko piny omenda ma itiyo godo e chulo osara en gima tek kaluwore ni ok ginyal teng'o mogo lwet jotich magin godo gi kindeni. You have had many times you've been told reduce the wage bill. There's only two ways to reduce the wage bill. One is to increase revenue, and we have said to increase revenue, it has to come from the DORA. The other one they keep saying is increase our own revenue. We can't. Two is to lay off staff. You know very well that that is an impossibility in this country. Pending bills will forever continue being in counties as long as we continue receiving less than we should. Duol mar Gavanas wacho ni dwaro mar osara medore kaluwore kod medruok mar kwan jotich. Giyango ni lakteche mane kwan gi gin 874 e higa mar 2013 omedore nyaka 4398 ka jochiw thieth kata nurses mane gin 6620 e higa mar 2013 sani gin 31923. Bende gilero ni ute thieth bende kwan gi osemedore kowuok 8466 e higa mar 2012 nyaka 16655 e higani, manyiso ni counties nyaka many kaka keto masinde kod gige thieth mamoko gino magikone chunogi mondo giti kod omenda mathoth. George Bati, Ramogi TV. Koth mapek ma osebedo ka chwe pachoka osekelo ula ma onego ji 38 ma en kaluwore gi nonro mar riwruok mar Kenya Red Cross ma wacho ni koth mapek no medo daro ji e gwenge ma Thurka kendo mwandu bende medo kethore. E kaunti ma Homa Bay, ji ma okwan gi ok tin 8,000 oseyudo sandruok e gwenge ma Karachuonyo kendo thothgi ojote skunde. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi ler matut. Kaluwore kod koth mabubni gi oula mapek mosekelo lal, riwruok mar Kenya Red Cross olero ni maromo ji 38 osewito ngimagi kaluwore kod oula makoch. We have also recorded at least 38 fatalities from this range, from drowning and other related accidents related to these floods. E kaunti ma Homa Bay, familia moyudo midhiero mokel kod oula medore kanyaka sani maromo ji 8,700. Oula osekelnegi chandruok e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Ji ma oula odaro ojote kembe 3 magin skund primary ma Kobuya gi Osondo, ka familia bura bende ojot Simbiko Gembe dispensary. 8,700 people have been affected. This includes 1,057 families who are now in camps and another 700 people who are staying with their relatives or they have other alternative. Puothe marom 464 bende pio olose yoro gi cham eigi. Gwen marom 3,000 gi jamni 40 bende pio olose nego e gwenge ma Karachuonyo. E gweng ma Machakos,
Ndege mar obila oreso nyathi ma jahigni 5 mapiyo lanyo geng'one gwenge Mandwani, Maniata e kaunti ma Machakos. Yango ni nyathino nyocha odong' chien ka jonyuolne nendo ng'wech ringo oula mapekno. E gikone to ne odwoke ne jonyuolne. E kaunti ma Kirinyaga, luoro kwako oganda kaluwore kod oula ma othicho jodak e kundegi mag jot kaka Kagunda kod Githuku. Aoche mathoth opong' kendo momo modonje miere ma oketho elni mathoth. Then tukienda pande ya Kirinyaga West, kuna familia zinafika 75 ambazo zimeathirika, zimehamishwa hata makwao sababu maji imekuwa mingi zaidi, na kuna zile tunajuanga familia nazo zenye ziko pamoja ambazo ni zaidi ya 20. So kwa jumla Kirinyaga County tumepata familia zaidi ya 600. Report mogol kod riwruok mar Msalaba Makwar kata Red Cross Society of Kenya olero ni maromo ute 25,000 gi 30 oulosedonje kendo weyo ka kuomgi maromo 11,000 mar utego oulosedareji. Bende giyango ni ji maromo 11,275 odong' Nyalija bang' oula darogi. Nyaka sani maromo ji 17 pod imanyo bang' oula lal kod gimiro. Sikunde maromo 24 bende oseketho ka Kenya Red Cross wacho ni che maromo 4,824 ouloselal godo kendo osenego. To kuonde mopogore opogore mag apaya ma itiyo godo 15 madongo pacho ka bende oseketho. Magi timore ka meneja marango weche mag midhiero ka Kenya Red Cross wacho ni mago mana midhiero ma wiye kendo ji oganda mondo ikre ni midhiero makoth mago oula mabiro ma wacho ni nyalo bedo mapek kipimo gi mosetimore. This therefore indicates that we are likely going to have more flooding because 110 millimeters of rain in 7 days where rain has continued. Mana kaka koth medo mi oganda mathoth ndonyo ng'wech kendo wuok e miregi, jokor lwasi ji oganda mondo bedo motang' mana kaka Mwanda Chich gogoya. Ma biro reso gi midhiero mabiro kod koth mag oula. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Spika mar od bura ma Migori Owino Likowa othich oko kod MCAs ma Migori kendo jalup spika Matthew Chacha ema oyiera kaka spika ma Kojolo e kinde ma MCAs rito biro yiero spika manyiena. Kaka jafombo marwa George Jumalero, Likowa itudo gi tayo chenro mag od bura e yo ma ok ochopo e rang'iny ma chik dwaro. E kinde mar higa achiel kod dweche 8 nyaka ne yiero Owino Likowa kaka spika mar od bura ma Migori, osebedo kokedo kod lwenje mathoth ma oting'o cases mane ochwal doho makwedo yiero mare kaka spika mar od burano. Kapo cases mag doho mane ochwal mapingo yiero mare koro pok orumo, MCAs ma Migori othulo Owino Likowa oko kaka spika margi. The Constitution and all other relevant laws give members the mandate to elect and to remove from office. So this afternoon they have removed the former speaker, the Honorable Charles Owino Likowa. Ji 59 owacho ni enough is enough, gigolo speaker margi Charles Owino Likowa. E twak mar thich oko Likowa kaka spika mar burani mane ochwal kod MCA Makaletho Masakungo ne ong'lwedo kod MCAs mag od burani ma bende seyo Likowa kuom rem tayo burani makare kaachiel kod tiyo marach kod omenda. To wan gadiera ni chandruok mwasebedogo ng'eny gi koro dhi rumo, nikech kaluwore gi kaka members neno nitie gik mosebed ka gidwani mondo tim e yo ma gidwaro mondo mi okonyre to osebedo gi digni. Motiyo kod assembly ka en pesa mipango e chenro maran higa dweche 12. To samoro nyayudo ka wapango weche, wapango chenro gi pesa monego bed ni ran dweche 12, to dwe mar 5 chak dwe mar 1 nyaka dwe mar 5 pesa osarumo. Kwa penjo spika ndio spika, pesa orumo nade? Mondo wabed piny mondo wang'i kama pesa odhiye gi kaka otiyo spika wanyana ke kama pesa odhiye. No okachul members kuda ke kama pesa odhiye. Kwa penjo spika, osejo moko bin quality kia. Ni joma kwelo go gin mibro makgi to members otimo ang'o to thagore. Jatend kweth mathoth e od bura ma Migori Ken Ouma wacho ni MCAs pok ochulo omenda mathoth ka spika magi thucho oko ni ok osebedo kayango gi omiyo chudo koro deko. Wasebudho ka pok ochulwa to nikech chenro osebedo ka ok ring maber, to ka members no dhi penjo mondo migi duoko to apani spika mane nitie no kodwoko mano morowa, to chako wewa kendwa kanyo koro no dang'ni. Koro waneno ni kare kok odwa tiyo kodwa to wakonyre kendwa.
Emomiyo wayiero acting speaker maen nyocha en deputy speaker mondo tawa kwadhi mbele. MC Zobeni Mdhiao makawuono ne okuongo temo bedo kodwa kod spika kapok othicha oko wachno likowa ok osebiro kakoro chiko ite ne gik magikone kabende mosethiro chenro mag od burani. Nyaka sani jalup spika ma od burani Matthews Chacha ema koro MCs oyiero kaka spika ma Kojolo kabende wuon osingo matiyo makare kod MCs. I want to thank all the members of the County Assembly for showing confidence in me and my leadership, and hope that God will grant us a smooth working relationship and be able to face the challenges that there are and overcome them for the good of the people of this county. Komar spika ma odbani ma Migori osebedo maliet e kinde duto kama ok kinde mokwongo magithicho oko spika margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar Azimio la Umoja koro sundo mondo chuga put moyiedhi mar nono gima nyocha okelo masira mar ndeka kalapapla mane onego jatend jolweny Jamadara Francis Ogola. Azimio bende osewalo jaod bura ma Mathare Antonio Luoch gi seneta ma Kitui Enoch Wambua kaka jotelo monego nywandi e apudno kowuok e od bura. E ote ma osom kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandai, Azimio dwaro ni anyuola mag oganda mane owito ngimagi bende onywandi e apudno. Jatend jolweny Francis Ogola notho tich ang'wen mokalo e masira ma bende noweyo ka jolweny mamoko ochiko otho. On the death of General Ogola, the parliamentary group shared deep condolences with his family and the families of all those who perished together with him. Further, the PG called for a judicial inquest into the accident and death as opposed to mere investigation led by the military that is close to civilians. We also demand that families of the victims be independently represented in the investigation and inquest. I must hasten to add that we have authorized Honorable Antonio Luoch and Senator Enoch Wambua to lead a process of establishing a parliamentary inquiry, a joint parliamentary inquiry involving both the Senate and the National Assembly into the unfortunate death of General Ogola. Already, we are seeing worrying signs. We have noted that Mr. Ruto set up a separate investigation team away from the one gazetted by its Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen. Nyakasani ji abiriyo koro osetho kaluwore kod masira mane oyudo yie e nam ma Baringo. Mayo biro tok ringre auchiel mayande imanyo yudore okinyi manyoro. Ka olero wachno, Commissioner ma Baringo Stephen Kutwa wacho ni ringre go ne oyudi machiegni gi chula manie nam ma Baringo no. Yieno mane oyudo masira chieng' Jumapil ne oting'o ji 23 kama thothgi ne gin nyithi skul. Ji 16 ne oresi tok apaka loko yieno. Our divers and our marine officers were able to trace the bodies around Koko Island, and the bodies have been successfully brought to the mainland and moved to Kabarnet mortuary. We want to say pole to the families. We have taken some of the family members to go and identify the bodies and then be given psychosocial support. All over Kenya right now, we don't know what's happening because there is a lot of accidents all across, and this one is one of it, in which it's not expected because it's within water bodies. So we shall pray God, all of us. I think there is a lot that we need to do as Kenyans towards saving lives of our citizens all across. So urgently we need life jackets here as soon as yesterday. Jodak e gwenge mag Gwitembe e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho
otiek ywaruok kama osebedo e tong' kaunti ma Migori kod Narok. Giwacho ni pod gidak kod luoro nikech ywaruok kama ikelo kod lowo malachne oting'o ekas 50. George Juma leronwa mathoth. Kata bed ni piny owacho kawo kalo kuom migao marito kwe pacho kae osebedo ka singo matikoruok ma osebedo e kind ogendni ma odegwego mag Gwitembe e kaunti ma Migori kod Ang'ata Baragoi e kaunti ma Narok. Jodak go wacho ni nyaka sani onge okang' malong'o ma osekawo kod piny owacho e kelo kwe. Inaonekana sisi si wa Kenya kamili. Kuna kasoro fulani na tunaomba kwamba tuchukuliwa kama wa Kenya, na tukiwa wa Kenya tulindwe kama wa Kenya. Monj ni oganda kod kethruok mag mwandu pod timore e tong'no mar Gwitembe kaachiel kod Ang'ata Baragoi, gigo ma ikelo kod ywaruok mag lowo malachne loyo ekas 50. Juma ma okalo jopur mathoth ma opidho cham e loni ma osebed ka ilaro kuom higni mathoth neno ka odumbgi ekas buora obeti. Ng'ombe zetu zinapelekwa, chakula chetu kimeharibiwa, lakini tuko na serikali ambayo tulichagua kwa kazi hii. Hawatujali. Tuko na mbunge, tuko na rais, tuko na PS. Vitu ambao nimeona huku ni vitu za maajabu, kwa sababu kuna mimea ambao imekatwa, mahindi, kuna viazi ambao zimeng'olewa. Sasa hivi familia kama 100 zimeathirika na hawajalima, na vyakula vyao ambavyo walikuwa wamelima hapo awali vimeng'olewa, mahindi yamefyekwa. Moko mjipurgi sani ok nyal kata chopo e puothgi mondo koro ging'i chambgi nikech luoro ni dek monjgi. Tusaidie. Sisi tunateseka sana, watoto wetu hawasomi, hata hatuendi kwa shamba. Tumekatazwa kulima. Tukienda tu kuinama tunafukuzwa na malisasi. Tujui chenye tutafanya, sisi tunasumbuka. Serikali tunaomba mtusaidie. Moko mjotele kaunti ma Migori mane otimo limbe e kama ywaruok nitiere ni ne oromo kod rawere mane dwaro monjogi, ka bende ne oresgi mana kod obila mane okogi. Hata wakati huo tukitembea, kuna vijana walikuja wamejihami kutaka kuvamia, na tukikuwa na security hapa, na tunajiuliza kwa nini step isichukuliwe watu wetu waweze kuacha kuuawa katika hizi maeneo. Monj ma osebedo tong' kaunti za ariyogi ma oting'o Migori kod Narok osekelo midhiero mathoth ma oting'o thoge, hinyruok mag oganda kaachiel kod kethruok mag mwandu. Kwetu pale tuna amani, tunateseka kipindi kirefu. Mimi bwana wangu alikuja akauliwa nyumbani, nikapora vitu kwa nyumba ikaisha. Serikali mtusaidie. Serikali ya Kenya itusaidie. Kuna watu ambao wameuliwa. Moko mjogo modak e tong' Ang'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe bende sedar nikech ywaruokni. Tumetolewa mashamba kipindi kirefu, atulimi, tunateseka na njaa. Jodak mag Gwitembe kaunti ma Migori wacho ne gisesandre kuom higni mathoth ka giseyo piny owacho kuom rem e kelo kwe kind kaachiel kod ogendni mamoko ma osebedo ka yware ni wach loni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora Jwang' report mar George Juma kowuok e kaunti ma Migori ema wachopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Moko kuom bende aneno ka ndikonwa achiel kachiel e Facebook kacha kama wantiere live. Asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa okinyi ma kawuono e wang'isi ni inyalo tudri kodwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Maneno ni in bende iluwo chenro mag okinyi ma kawuono. Rose Lopez wacho ni Ramogi ler kabisa. Kenda neno news gi mamana min achieng' ka antiere Karachonyo Pala, koth gi oula ketho gigi gik moko yawa. Ariana Okelo nyakwaro koth wacho ni Jagema Sumbi aneno Ramogi TV e yo makare kane dala mar Gema Sumbi. Oyamo wuod Nyahera wacho ni good morning. La Livingston Akala wacho ni in. Moses Wose wacho ni Moses Sugar Baby from Sigomre. Moso jota chenro mag Ramogi duto ni okwe ahinya. Moses Wose med mana kete Ramogi TV kalore ni podwa iko ni chenro ma iye lach. Cleophas Oluoch benane noko sedonjo mar mondo mi okelnwa nonro mar gazet. Cleophas, gazet ainya nyato mano ma Daily Nation to wacha ng'o kinyi makawuono kalore ni The Standard taselieko ne nyakora Ramogi Jwang'. Cleophas.
Nyakoromoge Jwang, weche thoth ahinya moiko ni gazet okinyi ma kawuono e chenro mar piny ka gazet mar Daily Nation mana kama nitiere kar kae wacho ni Azimio koro dwaro mondo tim nonro matut kaluwore kod tho mar jamadara Francis Omondi Ogola manokete kar yweyo mare mogik chieng' Jumapil. Mane gimomi pe kar kae kaka machielo bende nitiere listi ma ogol mag jogo makoro dhi yudo thuolo mag bedo joyal buche mago kata judges madhi bedo kacha e Court of Appeal. Mano dono mar appeal koro dhi bedo kacha. Nitie jogo midhi timnegi kata idhi dadhogi. Achiel kuom jogo ma bende ok ochopo e shortlisting en jakom machon mar IBC Wafula Chebukati, ondike kar kanyo kaachiel koda ka gino ma opogore kaunti ma Homa Bay omi pek malo kanyo nitiere ite mar 13 kaka kaunti ma bende temo tieko tuono mar malaria e alworagi. Mago bende nitie kar kanya Nyakoromoge Jwang kaachiel koda ka koth mamedo goyo gwenge mopogore mosemiyo oula odaro ji kar dak kuonde dak mopogore. Ka nitiere jogo mantiere kaunti ma Machakos kar dak ma Syokimau iwacho ni sani makida nyiewo lo dhi nyiewo lo sani ka koth chwe. Joyce ka ng'ato da manyo gimoro amora machiegni kod wacho ni oda nyiewo lo Machakos, oda nyiewo lo Kisumu, dhi adhia sani ka koth chwe. Inane ka kanyo en nam, idhi bedo kinyiewo nam kosi nyiewo aora kosi nyiepo e bath aora to chal nade. Sani ema idhi bedo thuolo mar ng'eyo ni mar jok mano nyiepo kar kae. Ma apartment luongo ka ni 360 degrees estate mayudore Syokimau. Jogi ting'o nyaka kabat, ero giting'o kabat giwuok go kar kae. Omiye peke ite mokwongo kae mar Daily Nation. Nyamburko bende nitiere kae ma pi oluoro. Ma mi paro machal nade kinde ma koth medo hinyo anyuola mopogore. Nyaka sani koth pod medo chwe kata okinyi ma kawuono Nairobi ka oting'ore ka dipo ni chano wuoth mari ichandri e yo makare. Ting' umbrella, ting' mavul mari, ting' lewni moko mapek koyo kik donjiri kata kik maki ahinya e kinde ma wantiere sani. Mane gimomiyo wadhi bedo ka wakelo nonro mag gazet kaachiel koda ka chenro mopogore mago mag chudo mag lakteche. Iwacho ni sani lakteche osewacho ni kuom gik moko 19 modwaro ka 18 mowie miyowa ka goluru te tumi mana in tons pesa ma gintiere godo. Joyce mago mathoth ang'ena duogo kae ka ntiere ka kod Charity Kilei mabiro dhi bedo godo ka achiel oseikore makare en bende dhi bedo kanyo kokalo e gazet mar The Standard kod mar Daily Nation mane kinde mabiro. Joyce koro sani aduogo mondo mi koro Nyakoromoge Jwang obeda gi siso ni mar wan dhi bedo mana ka walidhonegi oboke mantie godo okinyi ma kawuono. Cleophas wacho kanyo makare nyaka nang'e ni Nyakoromoge Jwang biro bedo kaneno pichni makamago achiel kachiel mar kaka oula osebedo kapo nono kelo midhiero ne jodak e counties mopogore to mana kiwinjo ka Cleophas wacho ni mae sa mar ponono kidwa dar mar mondo mi dhi e state machielo mae sa mar dhi ng'iyo ni ponono idhi kuma chala mar yore madhi kuro chalo nade, oula chalo nade ka koth ochwe. Ka kamano Nyakoromoge Jwang yena mar mondo mi akaw yweyo madundo. Bang' yweyo to Cleophas biro bedo katai e nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Skiza chapa ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Tunakupa na zawadi. Kadhongi. Asante sana. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa ushinde. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover.
ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor nyakoro mgenyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach saa 4 otieno. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Ik berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Okinyi majaber nyakoro moke jwang' okinyi mwada kelni ka gazet odiochieng' makawuono gigo mosebedi kanyo komipe to akoni mana kaka pile watime ka kod jofwambo kinde ka kinde wakeloni ka mondo ibed kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere kar ka nadhi bedo kata e chenro kendo chenro nyayudo achiel kachiel kokalo e mbui waduto te mag Ramogi TV e Facebook marwa yudo Ramogi TV X yudo Ramogi TV KE YouTube wantiere kacha Ramogi TV Kenya yudo kacha achiel kachiel ka itudi koda bende mbui meka duto te yudo kacha Cleophas Oluocha dhi bedo kata yan Jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka chango wantiere ka kod Charity Kilei oyawre Charity. Oyawre Cleophas. Chio nan. Achio maber mana. Iwacho ni weche mathoth timore koth medu chwe ana chio yo makare Nyasaye orita kendo kauno wantiere kar ka wanona ne gazet to mokwongo wachako kod gazet ite mokwongo mara gazet mara
Daily Nation ka mondike sigend mopogore opogore mabende kae mang'wa waranga ahinya ni mane momi pek to maduong' ahinya momi pek ka gin weche ariyo. Mokwongo nono tho mar jamadar Francis Ogola kaachiel koda ka koth mapek mamedo chwe kendo oganda kale midhiero mag oula mathoth nyaka montiere kar kae. Sigana mar Azimio ne omi pek ite mar 4 kod mar 5 ka mar oula ni ne ite mar 2 kod mae mar 3. Ang'e ang'waranga ne machielo mar Azimio ni kinde mabiro ite mar 4 kod mar 5 to ite mar 2 kod mar 3 ka wachak gi ite mar 2 kod mano mar 3 kanyo mawacho ni piny Kenya sani koro jodak moko kale midhiero mopogore opogore mane kama gintiere piny kae. Ang'e ni piny kae nitie picha momiwa wanyalo neno ane kaka ochal Charity. Iwacho ni sani kida timo gimoro amora kida nyiepo kata kida timo gima chal nade mae kinde ma onego bed ni itime mae kama koro wadarange yo makare ahinya mondo mi wabed kod ng'eyo ni waneno kama gigi duto bende nitiere. Cleophas ananeno ni mara nyisi adieri ng'eni koth osebedo ka chwe lakini pok ochwe kaka wanene ni an chieng' moro achiewo Mbagathi kichiewo oko tiyudo ka en oula machakre ndara te obedo flooded onge kama inyalo dhiye. To ka in e mbui mar Twitter be nitiere picha moro manyicha samba picha mar South Sea ma nyadendi moro ogo abal pi makoro osebedo ka koro oumo udi te koro kata kako nya wuotho tame owacho mani we ogo abal magi malit kabisa. To koro nyiso ni okwa plan kaka country, nyiso ni okwa keto chenro maber ma nyalo mitigate gik makamagi katimre. To owinjo ma otimre kaka ranyisi mondo wayaw pachwa, serikal bo yaw pache mondo gini ong'i kabisa nikech jitho kabisa. Nyicha winjo ka nyoro na winjo ka nitiere jaber moro nyadendi moro gi nyathine Kibra kachacha owito ngimane Sunday ka gidhi kanisa to nitie ma osewito ngimagi mapok wang'eyo kata koro magi malit kabisa. En gimoro malit nyakoro mag jwang'. Neno pichni moko mantiere ite mar 2 kod ite mar 3 kanyo nitiere sigendi mapod ntiere iye kanyo ka nyalo mana neno gi nyakoro mag jwang' jopiny kale midhiero mopogore opogore nitiere obila kaachiel koda ka jogo bende mamedo daro ji. Ma en mana kumoro minyalo wacho ni ka oganda ne kadhe kata nyithindo ne tuge ka koro iyudo ka koro gionge kendo kata gionge thuolo mar tugo e kinde machielo. Bende iwacho ni kanyo nitie sikul mano Little Bees Kindergarten and Primary School mantiere machiegni kod apaya ma Mombasa Road. Gin bende gikale midhiero machalo kama. Tiende nang'o ka kinde gi waneno ka Masinga Dam bende kwan mar pi bende bedo kanyo kadhi malo. Ang'eni wadhi ane e ite mar 3 bende nitiere picha moko ma wanyalo neno kanyo mondo mi wadhi ane wayude gi achiel kachiel. Mago weche mabiro kod koth kendo iwacho ni ji obedane kod ng'eyo ni ere kaka iritogi kata kaka ikano gi e yo moro manikare. Ma picha machielo ma bende nitiere kar ka gik moko idaro lepi odonje pi mineno kanyo bende chalo mana maram. Ma en jo Supercare Apartment mantiere Ruaka. Gigolo mwandu gi moko mana dong' e udi kinde ma gigi bende pod medo mana chwe pacho. Cleophas, eri gin nyalo ng'eni ka idak e apartment nyiso ni ine kata gi nya pesa moro ma ikano matin nyalo dargo kamoro. To nitiere jok ma iwacho ni gidak e low income areas kaka wacho ni jomodak Kibera gidak nitiere kama aora okale. Jogi awinjo ka serikal osebedo ka kono gi ni daruru manyuru kamudhiye to penyo magisebedo ka gipenyo ni daro to kwatamre ni wadar to wadar kwadhi kanye nikech majority ma yiega dak kuonde ma kamago nyiso ni pesa michulo kanyo bei ne tin kabisa. To sama kori kono gi ni gidar gidhi kanye. Koro mae midhiero mwaneno nikech githo to kama gidare be otamogi kama gidhiye be otamogi. Koro winjo udi ma igero kande owinjo sama igero gi jogi owinjo kongo ng'ik mondi. Mano bende nitie kar kanyo koro mojwang' ite mar 2 kod mar 3 wadhi ane ite machielo wanegi ane kachiel mana kama gintiere ka e ite mar 4 kod ite mar 5 kanyo mantie sigana mar Azimio makoro dwane mondo tim nonro matut e wi nek e wi tho mano mar Francis Ogola mano mane okete kara yweyo mare mogik chieng' Jumapil. Mae kama gintiere kar kae to weche mamoko madane mondo mi awarangi nitie gima ne Opiyo Wandayi owacho mano jatend kweth mano oke od bura owacho ni kaka wanene kaka odhi jatend piny Kenya William Ruto oseketo tim machielo mopogore gi mano landi kod Kipchumba Murkomen
jatend migawo mochung'ne wechegi mag wuoth mondo tim nonro ewi tho mano mar jamadar Francis Ogola. Kata kamano, kwan mar jogo manotho duto maromo 10 e masira mar kalapapla no Nyakwa Ramogi Jwang' e ite mar 5 nitiere gino mabende omi pek ka wanyalo mana neno bathe kanyo. Nitiere gigo miwacho ni kinde mosekalo nitiere nonro ma kamagi mosebed kacha ka itim, kendo iwacho ni e higa mar 2012 sirkal ne ochako timo nonro mano masira mar kalapapla bende mano nego George Saitoti kachiel koda ka Orwao Jode mane jalup ni kindeno e sirkal mar Mwai Kibaki. June mar 6 tarik 10 noket commission miwacho kacha ni commission of inquiry mano kan los kanyo kod sirkal mano jogo mopogore opogore kachiel iwacho ni en tho manokelo nyaka lal mago mag ngima mag bodyguards magi mane Joshua Tonkei kod Thomas Murimi kachiel koda ka Tonkei kod Thomas Murimi kachiel koda ka pilot mantie kanyo Luko Yugi kod Nancy Gitwanja mano higa mar 2012 mano kama ne gintiere kar kanyo. Komiti no ne otelne kanyo kod jalup Ogain mar doho kata Deputy Chief Justice Kalpan Rawal mano kama ne gintiere kar kanyo, kendo kanyo ne gintiere kod joneno moyo 80 mani jo kanyo kama ne gineno ka gitimo neno machalo kama. E higa mar 1990 jo kanyo nitiere machielo manolosi mondo mi orangane niere kaka jalni bende nobedo kae ka owito ngimane mano Robert Ouko. Jo kanyo 1990 jatend piny Kenya Daniel Toroitich arap Moi noloso gima chalo kama, kendo komiti no nobedo piny kuom ndalo 246 kane gin gi joneno mane giwinjo maromo 172. Maen odiochieng' machielo modhi yudo kae ka timo nonro machielo ewi tho mapoya manotimore masira mar kalapapla mano yudo kanyo ka Francis Ogola General nowito ngimane. Cleophas, an gima neno ka en ni Azimio oseneno ni onge transparency. Ineno ka ing'iyo ka isomo ka i background ka giwacho ni familia mar George Saitoti ne nitie sama ne giwacho ni the inquiry body manoket mondo non wachni ne gitimo investigation mashodi, nok ginono wachni kabisa, nok ginono wachni maber. To nitiere adieri moro ma samoro jogi ka oyudo to ok kon the general public. Wan ok wabing'eyo adieri ang'o notimore. Samoro ibro konwa mana ni mae gima notimore to adieri gima nonege to samoro ok wabing'eyo. Koro mane gima neno ka Azimio temo luwo ka nikech ka nitiere osegazet komiti ma owinjo non wachni kasto kendo jatend Kenya ochako keto nini moro nyiso niya nitiere wach kae ma wabro manang'eyo lakini samoro bok wabing'eyo adier nikech ka gin bodies ariyo ma samoro bro biro gi nonro wacho ni mae gima notimore to moro ni kendo biro gi ma wacho ni mae gima notimore, koro kelo confusion. Wacho ni bagni ma kamago ponono bende ok dware. Wacho ni osebedi ka itelo mana jogo mochung' ne doho ma pacho kae. Kindegi ma netimo ma nitiere jatelo manochung' ne doho mano mar appeal mano Johnston Evans Gisheru mabende kinde moko noduogo bedo nyaka kaka ogai mag wechegi mag doho e pacho kae. Irito kanyo ni mat koro dhi bedo ka chomo kama chal nade. Warang kama chielo bende Nyakwa Ramogi Jwang' wechegi pod thoth kama onego bedni waluogie achiel kachiel mana kaka okinyi ma kawuono wakelo ni kanyo isoma ne ite mar 4 kod mar 5 nyane gima Azimio bende wacho ahinya ni koro sani giwacho gi yo machal nade. Odhi ne ite mar 6 Nyakwa Ramogi Jwang' kanyo mantiere sigana machielo ka makang' wayudo ne thuolo mar neno ni UDA giikore yo machal nade ne wechegi mag yiero monego bedni chako kochakre tarik 26 mano chieng' tich abich mana mawachomo ndigi mathoth nyama pontiere karka ang'wanegi ka achiel kachiel mano ite mar 6 mano kama wantiere karkae mondo mi ang'wang'egi mage kwan mantiere karka kaunti ma Nairobi, Narok, Busia, West Pokot, Homa Bay. Nitiere kwan mondi karka jogo moselando ni gidwaro chung' nitiere jok ma kachiel koda ka polling centers mabende dhi time ombulu machalo kamae. Ikruok mano mar UDA ne timo yiero magi kanyo jakom ochung' ne wechegi mag yiero Anthony Mwaura bende loso kanyo kod jofwambo to magi e kwan magichiwo.
Cleophas aneno ka jogi oikore omera, jo UDA giikre gidwaro dhi e grassroots, giwacho ni gidwaro gibede pacho ka pacho kamoro amora. Kaneno kaka giwacho ni gisegolo nyaka gisenyiewo nyaka 10,000 tablets mondo facilitate yo sama gibro bedo ka jigo kura mondo wach kura gi onon e yo makare. Aneno ka jogi opangore, wagombo neno mar ODM gi Azimio to gipango nang'o gimbe. Aya, mane paro mantie kanyo kiwacho ni sani kaunti ma Nairobi ka lweny nitiere ahinya mar laro kom mar jakom mar UDA kaunti ma Nairobi Kasakaja kod Gakuya bende nitiere karka ka koro girango ni gidhi time yo machal nade. Ntutu kachiel koda Katunai bende dhi bedo karkache kaunti ma Narok, mano ka gitemo laro lemo mopogore opogore kanyo e kaunti no ma Narok ahinya ma jakom UDA kuonde ma giwuoke. Kuom giduto nyakoro Mogejwang' jochung' ma osewuok oko mosenyiedhore lela romo 190 mano ma wuok oko madadhi laro kombe mag UDA e lemo mopogore opogore. Mano ka iwacho ni kaunti ma Nairobi giromo 13,549 ka kaunti ma Homa Bay kuom polling centers kata kuonde midhi goyo ombulu gi mag UDA maromo 402 jochung' moselando kanyo ni dhi bedo kanyo kalaro kombe mopogore opogore giromo 17,301 mago candidates madhi wuok kar kanyo. Wacho ni kaunti ma West Pokot mantiere candidates ma kwan gi ni malo ahinya e wuodhegi mago mag manyo jogo madhi chung' e lemo mopogore opogore e duond bura mar UDA ka gin kanyo kod jochung' madhi romo 25,000 giduto ma counties mandiko kar kanyo mondo kar kaya kod Gazette mar Nation gidhi romo 190 mane kaka kwan no ntiere kar kanya kora Mogejwang' ibeda ne kod ng'eyo ni ite maiye to koro gichal nade mago kang'iro isome kanyo mondo ibeda ne kod ng'eyo ka ite maraboro ema sigand Chebukati bende nitiere ang' wayuda ne ka ite maraboro no iwacho ka niero Chebukati ok ochopo e listi mogik mano gol kanyo mag jogo madhi bedo jo yal buche mano idono marapil nochiwo nyinge kaachiel koda ka jima moko mane okwa mondo mi ochopane kar kanya achiel kachiel. Odiochieng' manyoro ne otim lendo kendo nying Chebukati ne onge, mano ka entiere piny kanyo piny ahinya mar page ni kama nyalo yude nitiere piny mano kama entiere ka achiel kachiel mondo mi kang' wayude iwacho kanyo ni interviews go kata dialogue ok dhi bedo kachakore mano dwe mar auchiel kendo kanyo gidhi bedo kanyo ka itimo gi kuonde mopogore opogore gidhi bedo kanyo ka iluwo gi achiel kachiel. Nitie gik mathoth ahinya ma pod nitiere kar ka mano ka warango gi piny kanyo achiel kachiel mondo mi ang'o negi Charity. Cleophas anaparo ni mane Chebukati onyiso gombo mare mar donjo e doho no mixed reactions nonenore kacha e mbui asa mbui mar Twitter ka kinyalo paro ni nitiere jok ma chuny gi pod lit ne election mar 2017 nje joma chuny gi pod lit kagi nikech nokokonwa kata nang'o notimro. Azimio nowacho ni nomawa to jogi wacho ni umbe numawa koro wachno ne poko kabisa poko okonwa ni ang'ano timre maber kanyo. Wachni nochope doho to ruling notimore like to jo Azimio kwanza nikech nitie joma chuny gi ne pod lit koro mane owacho nodwaro donjo e doho to nitie joma nomor to nitie joma nokomor koro ato to chunya to nagombo ng'eyo ni ne gitiyo gi criteria mare mar nyiso ni Chebukati gini jogi ok gi fit e short listing. No aparo ni oganda mar Kenya wagombo ng'eyo ni ang'o notimore nikech nochalo ka gima ne en very qualified. To bende iparo jalno ni Hassan Ahmed Isaac mane ochung' mane bende en jakom mar IBC mano tayo yiero mar higa mar 2013 en obedo shortlisted. Chebukati ok obedo shortlisted. Yiero gi duto ne nitiere kod ng'ur ma opogore opogore. Yiero mar 2013 nene mokwongo e bwo katiba manyien mano ka odhi chako tiyo kod telo mano mag loch gwenge ma opogore opogore. Penjo maduong' ahinya mantiere kar ka mar Chebukati nang'o manotimore e kindegi kendo en moro madhi bedo kata kaluwo nikech giduto ne gitayo yiero kendo magi wacho ni nochopo nyaka nyim Supreme Court kata doho maduong' mogik ma pacho kae. Kata kamano iwacho ni oganda mathoth pod nitiere kar ka iwacho ni
higa mar 2017 kane Chebukati nitiere e telo. David Maraga maneno gai mar doho Chief Justice ne owito oko yiero makamano mar jatend piny Kenya mano ka gintiere kar kanyo. Jaramogi Ojwang bong bedane kod ng'eyo ni gin gik mage ma onego bed ni bende oganda nono ahinya kinde mopogore opogore ma gintiere kar kae. Ang'wanegi ane kanyo ka sigana mamalo kanyo ng'iyude kanyo mondi kanyo kod Daniel Ogeta wacho kanyo weche thoth ahinya mano wacho new terms of service for agencies chiefs. Gin jok mopogore opogore, jogo madhi bedo katayo bede migepe ma opogore opogore kanyo ng'iyudgi kanyo ite no mar 8. Nitie sigana mantiere buk ma ondik kanyo kod Francis Ole Kaparo, speaker machon mano mar od bura mamalo pacho kae, ondiko kanyo sigande ahinya gima ne okelo duond bura mar URP kama ne gidonjo kacha duond bura kata riwruok mar Jubilee Alliance makoro tinende en Jubilee Party kane ng'ato warno sebano piende kendo neno gi kanyo achiel kachiel giduto gintiere kar ka. Iwacho kanyo sigana mabedo chiwo e yo moro makare. Ang'isome kanyo ite mar 10 ka ibedo kod ng'eyo mano ka wantiere mano kodi kachiel kachiel. E ite mar 13 ka madano waranga sigana moro ka otenre kod mar 12 bende nitie jafwambo matuklu ma osebedo katimo weche mag ohala. Ahinya nobedo kanyo kotimo gazet mano mar Business Daily ahinya mag jo Daily Nation ka bende koro puoye. Mano ite mar 12 nitiere Washington Akumu mano kama koro bende iwacho ni en achiel kuom jogo ma bende ne odhi katimo tich e yo makare ahinya ka wantiere kod e chenro go duto Jaramogi Ojwang. E ite mar 12 mano kama wantiere piny ka Washington Akumu ma bende jafwambo mag wechego mag ohala ma bende odende ahinya gi oganda mopogore opogore kendo nyaka sani iwinjo kanyo nodonjo kanyo kambi mar Nation Media Group higa mar 2006 kendo no idho ngas mochopo kaka jalo mane koro en jachung weche mano ka Sunday Business mano wechego mano kelo kar ka achiel kachiel e gazede mag Daily Nation. Nyasaye ket chunye kama okwe, jofwambo osetiyo kode pareyo ma opogore opogore mano ka gintiere ute fwambo mopogore opogore. Jogo mosebedo kacha katiyo kode e gigo duto ka osebedo kanyo ka oluwe kata ka otimo gi achiel kachiel Jaramogi Ojwang ka wantiere kodi kar kae. Wach ma koro dano adhi entiere ite machielo cha ka wadhi mane ite mane wiye kanyo e ite mar 13 malaria e county ma Homa Bay Charity e chaka gi magiyudo loch kaluwore kod lweny makama. Cleophas magi maber kabisa. Ng'eni malaria nego nyithindo kabisa. King'iyo statistics, malaria en gima nego nyithindo kabisa. To Homa Bay County osebedo ka hinyre kabisa ne wach malaria. Counties manitiere aora kuonde ma kama gin ga breeding areas, mosquitoes gin ga kanyo mang'eny kabisa. To koro aneno ka Gladys Wanga timo tich maber kabisa. Ka vaccine ni osebedo ka wuothe county ka to ji yudo vaccine, nyithindo yudo koro thuolo, nyithindo bro ok gibi tho mang'eny kaka wasebedo kwaneno ka nyithindo tho mang'eny. Kiwacho ka bende Jaramogi Ojwang nitiere pinje mamoko ma bende osegolo malaria kata mobedo declared malaria free. Gin ka pinje machalo kaka Cabo Verde wacho ni en achiel kuom mago ma ose wach kanyo kod WHO mano World Health Organization ni onge malaria kendo kanyo ok inyal yudo gie. Nitie ji mopogore opogore mantiere kacha county ma Homa Bay manyaka sani yangore ni malaria cases ma osebedo kata kantiere higa mar 2019 osedok piny kod atamalo maromo 39 mano ka irango e higa ni. Mano ka e kinde makoro iwacho ni chieng' tich ang'wen mokalo nitiere kanyo jal mane loso kar kanyo ka wacho ni mano Dr. Kibor Keitany ne oloso kanyo ko wacho ni en okang' maduong' ahinya ma county ma Homa Bay bende osetemo timo. Koluongi kanyo ni chalo mana magic mane kinde ma intiere sani. Gin gik mage ma dibed ni nyalo kelo paro machalo kamagi mago mag kelo gi achiel kachiel mano kama gintiere Jaramogi Ojwang. Wadhi bedo kodi ka achiel kachiel ka wantiere kodi. Wacho ni par to pod nitie mano mag neno ni diero duok malaria piny ahinya konde mopogore opogore ma pacho kae. To sani gikuoyo mana yath
e county ma Homa Bay mondo mi suna makelo malaria bende utieki mano kama gintiere karkanya. Adani warangi ite mara 15 kato bang'e waring wadonje ite gazet mokwongo machielo mano mara The Standard. Ite mara 15 ka ntiere cartoon kodane giminya neno karka en gima en bende kunya nonro ma itimo ne ochalango mano kama ntiere ka inya kona karka gimineno Charity. Cleophas an ka neno mana kaburi to kaburi ni ok en achiel, gin kaburi mang'eny to chalo ka gima ing'eni kunyo akiani temo ikgi ni nikech ang'eni kaburi kineno iko ga ng'ato iko wachni ume koso an mane pacha aneno ka gima chalo ka en gimi umo ok en gimi nono an mane pacha kaka paro. Mantie kanyo chalo jatend migawo mochung' ne weche mag pur wacho ni mai miwacho ga ni en ga kaburi la sahau. Kaburi la sahau kama ntiere mondo kanyo edible oil scam mago mibadhi mopogore opogore mosetimore kinde mokalo. Ntiere poison sugar scam machielo ntiere kacha, ntiere Kemsa scandal sani makoro ntiere ka en fake fertilizer wacho ni gone mano bana kama gintiere kar kanyo achiel kachiel gidhi bedo kanyo ka iluwogi e yo machal nade. Weche thoth nyakwara moge jwang' odiochieng' ma kawuono to ahinya warang mogik ahinya e gazet ni ite mogik ahinya mano back page wacho ni cabinet bende koro owacho ni oyo interns gi weche mag chudo waonge mano ka gintiere karka iwacho ni twak margi kod lakteche otore koso gore lwanda. Cleophas, ing'eni wachni owinjo luwe maber nikech ing'eni kata ka serikal go korgi ni giwacho ni wachni ok wabi luwo, ok wabi timo kako nini, oganda ema medo tho, jo Kenya ema medo hinyore kabisa. Ma kawuono en ndalo mar 41 koso 42 to Kempedio wacho ni gin ok ginyal yie ka interns poko ochul pesa mowinjore. To aneno kaka Moses Kuria wacho niya ok gibere mit kata KMPDU nikech gimiyo gi permission gi to ok giyie mondo jogi odog tich kaka owinjore. To kiluwo wachni Cleophas, interns tiyo tich mang'eny kabisa. Gine ma sama lakteche onge gine ma gikawo jotuo to gine ma githiedho gi kata gin mana gitiyo ne serikal, gitiyo mana under supervision. Koro serikal ok owinjo go korgi, owinjo gibed gi jogi piny giyie pesa ma ginyalo winjre. Parani na ka inyal duoki piny from 206,000 to 70,000 gap no duong' kabisa. Gimanyane kama ginyalo chope diere ma interns ok biwinjo no digi ahinya to serikal bok ni gineno ni oingi ahinya to 70,000 to gap no duong' kabisa, margin no oduong'. Aya mano kama gintiere nyakoro moge jwang' manang' yude kanyo ite mugi kae ka tuoli bende Okono Fazul jal mochung'ne kanyo weche gi mag jo chukdar kata jorito mantiere wacho ni mantiere kuonde ma magi private security regulatory authority ma bende koro nyaka sani ywaruok magi pontiere ka otenore gi jogo monego bed ni gitiyo godo kata jok mag konyogi e chenro gi ma opogore opogore. Nyakoro mogi jwang' sa osekalo kanyo dakika 7 tok sa dakika 5 tok sa 1 mar okinyi ma kawuono kama bende wadarango ne sigana machielo mantiere kar kae an waranga ne ite mokwongo gazet mar The Standard mondo mi wabeda ni kod ng'eyo kae Charity ntiere weche mag lakteche mapod nyaka sani imiyo pek ahinya tiwacho ni nyaka sani gin gik mage mantiere ka monego bed ni imiyo pek mag lakteche gi waseneno kae kolose machielo mag oula mantiere ka omigi pek duto kama gitie kachiel koda kamano mar Azimio to ahinya malo kae madani wamul mana mapiyo ka watieko iwacho kanyo mag City Hall ka koro ntiere weche ma pek ahinya kendo sani gichiwo iwacho ni en warning magioro ne Sakaja omiya pek e ite mar 10 kawuono. Ing'eni Sakaja to nowacho ndalo mane omanyo kura ni make let Nairobi work to koro sama koro waneno ka Nairobi is not working nitiere kaka nowacho nitiere chenro mano wacho ni mae gima obro timo mondo Nairobi o work kendo anyalo paro ka nowacho ni obo bedo a city of dignity to ka koro waneno ka koro ji go abal e city of dignity to ken gima ber kabisa bed ni dignity koro sani city dignity city dignity I like the city koro dignity. Nyakoro moge jwang' mago paro mantie kar kae gazet mar Daily Nation gi The Standard kisomo ibo bedo kod ng'eyo nyaka machielo moko ndike gazet kawuono to otimore Arsenal logo Chelsea gola 5-0
mano ntiere kar kanyo, ok ondike kata kamano sani ranga ne odhi chalo nade e kinde ma gintiere kar ka. Idhi bedo kata gi Merseyside Derby, odhi chalo nade ka Klopp ka gintiere kanyo e weche gi mopogore opogore mag league mano ma Ingereza, mano ka wantiere kodi ka achiel kachiel. Charity, agoniro kamano ahinya. Mane makelo e giko mar gazet, wach mogik en mano. Wach mogik amedo kama na Citizen ka wago kura, kik wago kura gi emotion koro konwa ni ma ja UDA ma ja Azimio watie gi wiwa matin nikech sani kik wago abali City kendo wati gi wiwa wago kura ne joma wang'eni bro tiyo tich matek. Agoniro kamano. Nyakwa moke jwang mane makelo e giko mar gazet okinyi ma kawuono. Joyce Oduor nitiere kumoro ka oikore yo makare mano mar kelo ka gazet mondo mi wabeda ne kod ng'eyo ni ento okel gazet okelo twak mokelo mokwongo okinyi ma kawuono otenore kanyo kod chenro mopogore opogore mitimo e doho ahinya mago mag manyo yore mamoko mag ywaruok. Iwacho ni kama gintiere ka achiel kachiel, iwacho ni ka samoro in e tich tiywari gi ng'ato, ikawo ng'ato itere court, ere kaka unyalo bedo kata ka umanyo yore mamoko ma opogore kod chenro gi duto bende kama gintiere. Ang'eni Joyce Oduor dhi bedo kae kod wendo ma bende ang' oyude thuolo mano mar konowa ni ginto gintiere e yo machal nade, kachiel koda ka wendo modhi bedo go kae mano Honorable Green Odera ma bende en resident magistrate kata ka entiere Tononoka county ma Mombasa. Joyce Oduor wang'eno oikore e yo makare kanyo osebedo kanyo ko oikore e yo makare ano achaki nyaka sani kata kamano ang' wawei kamano Green Odera ero ntiere kar kanyo oikore e yo makare ang' obi kanyo mondo mi ang' obed kode twak gi Joyce Oduor okinyi ma kawuono mor mar nene kendo kanyo ke ntie kaunti ma Mombasa. Warito twak wabeda ne kod ng'eyo niere kaka inyalo manyo yore mamoko mag tieko ywaruok ka opogore gi mago mag doho. Awacho ni mano ema kelo e giko nata iye chenro mokwongo mar nonro mag gazet ang' aduogo kae kod twak embako romo. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwaro mokeo nyaka chango na ntiere ka gi nyaka Kamega. Mano Charity Kilei. Oriti Masani. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache software developer gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie,
weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara wey blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbe gi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi. E Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Kich berne nang'o oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Miyo makwedo paro ma ok kare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier. Kata kadiera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umo gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikri na nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakora Mugejong dakika na 16 tok saa 1 mar okinyi machiegni twak maromo kuongo okinyi makawuono mataye twak nyinga
Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono nyako Ramogi Ajwang' thuon wach modwa twake otudore kod yore mamoko mag theka ma en kaluwore kod romo mar ariyo mano midendo kanyo kod dho ngere ni Second Mediation Summit on Employment Dispute ma bende notimore tarik 18 dwe mar Ang'wen mano ma higa ni, kama bende wachone ni omenda mago mane roma bilion 52 nyaka sani koro ne ogol mar mondo mi odoga e uchumi ma pacho kae kaluwore ni nitiere buche moko ma ponono ne ong'adi kata ne oyal kokalo e yorno mar mediation kata yorno mar wuoyo. Mane momiyo Okinyi ma kawuono nyako Ramogi Ajwang' antiere kod wendo obro bedo kotudre koda achiel kachiel e yor tudruok mano manyasani mar Zoom ka entiere Tononoka. Mano antiere kanyo kod jayal buche e doho ma Tononoka kata Tononoka Principal Magistrate mano Resident Magistrate ma doho ma Tononoka mano Green Odera. Oyawre Green Odera, itiyo nade Okinyi ma kawuono kendo machiegni twak? Joyce oyawre ahinya kendo erokamano kuom rwaka e twak ma kawuono mondo wago mbaka e wach ma iluongowa mondo jowinjowa obed gi winjo e weche ama yore mopogore opogore mag thegruok ma ginyalo bedogo ma othiedh kendo oyie gi chikewa masani. Erokamano. Machiegni e network marwa nyako Ramogi Ajwang', in bende kaka pile ok wawiyi oko e twak. Inyalo chwalonwa penjo paro moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236000. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda kokalo e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango Okinyi ma kawuono Green Odera, nyaka sani koro ang'e ni jopiny nyalo bedo ni penjore ni ponono wachni mar court annexed mediation en ang'o to tiende en nang'o, to ponono ni ka wadhi mbele kod twak marwa bende wabro bedo kwa ng'iso jopiny ni gin buche mage ma ponono inyalo yal oko mar doho kokalo mediation to mage ma ok nyalre. Kata kamano court annexed mediation ni en ang'o Green? Joyce, mbaka ni kwadwa goyo mar mondo aduok penjo ni e yo makare. To gima nyaka winjo ma nyaka wabed go mokwongo en ni sheria wa ama katiba wa mar 2010 mano katiba wa manyien noyie kendo yango nitiere yore moko ma wanyalo tiyo godo mar kelo thek ama kelo pogruok ama riwo ji kumoro achiel moko chuno ne weche gi odhi e kot. Tineno ka katiba wani oyango yore mopogore opogore. Mediation en achiel kuom yore ma wadendo gi dho ngere ni alternative dispute resolution mechanism minyalo tigo pogo ama kelo winjruok kuom jok man gi shida. To kwadok e court annexed mediation waneno ka judiciary ama doho osedhi nyime ma okawo trained mediators moketo ma inyalo seche mie ikelo wachni ama seche mikelo ywak moro amora e court kidonjo ng'ato e court to case no bedo screened. Kosebedo screening wacho ni itere ing'iyo okang' moko ama ing'iyo gik moko kuome iwacho no case ni nyalo bedo referred ama inyalo or mondo oyale gi yo mar mediation. Kendo ineno ka court amua ma oro case no ir mediators mondo mediator oluong jok ma dondre ama jok man gi wach kendo keto gi piny kendo gineno kaka ginyalo chopo winjruok margi e shida ma gin godo. Green, ka ng'adi matin Green wacho ni e kinde ma ponono ng'ato chwalo bura e doho to nitiere gik ma irango ma ponono kapok oket tenge bura ma kamano to wach ni we koro mae mar mondo mi wayal kokalo e yo machielo mar thek mano mar mediation kata mar lalruok e kind jogo mantiere kod gwandruok. Gin gik mage ma doho ng'iyo kapok ochopo okang' ma kamano mar koro wacho ni ma ok ochuno ni ponono wayale doho kae tunyalo dhi yale oko mar mondo mi uwinjru kiun kendo ponono ni miu kata mediator manyalo konyo? Gik ma court ng'iyo gin gik mopogore opogore. To mokwongo court ng'iyo uhusiano mantiere e kind jodonjo, ng'ama odonjo gi ng'ama odonjne. En uhusiano mane mantiere e kind ng'ama odonjo gi ng'ama odonjne, to en ang'o mwanyalo timo mondo make sure ni relationship margi ama uhusiano man e kindgi ok okethre.
Joyce nyalo paro ni joluo wacho ni ng'at materi e doho en ng'at ma iri juo. Koro kot miyo gik moko ilago mondo wang'i yore mwanyalo maintain go relationship ama wang'i yore mwanyalo make sure ni usiano mane kind jok ma kendo weche kot oko kethra ahinya nikech seche ma ng'ato donjo ni e kot to in ineno ng'ano ka adwini. Koro wang'iyo mondo wa make sure ni osiep ama relationship mani kind ji oko kethre nikech okel gi kot. Emomiyo wa screen to wang'iyo na osiano mane ma gin go gik ma giwacho gi gik ma gidondre gi en yot mare ama pek mare ni kanyo. Koro kot koseng'iyo mago bong'iyo na mae en wach maber mwatere mediation to bedo referred to mediator. Gima ber e wach mediation no mana kaka wacho Joyce en ni mediator mioro ire en ng'at ma kot wuon ema chulo. Uno okuchul mediator pesa mora mora. Koro en ng'at matayo mondo uchop winjruok maber kindu mondo kila ng'ato bed ni win-win. Ing'eni kot kae system marwa mar Kenya en ni ng'ato koteri e kot to nitie ng'ama loyo to nitie ng'ama iloyo. Koro mediation miyo dhano bedo ama miyo jok man gi tungni bedo gi win-win situation ma ng'ani okuog kaneno ni ohinyre to ng'ani okuog kaneno ni owinjre nohinyre. To mediator no ok obed kaka jang'ad bura, en ng'at matayo mana jok man gi dondruok mondo jogi wuon ochop winjruok margi kendgi. Otemo mondo gi understand kendo otayo gi mondo gichop winjruok margi kendgi kendo winjruok ma gite giyien mae e kaka keswa ni oripo bed nwatieko. Bang' tieko mano to kesno winjruok margi no iduoke kot mondo kot o adopt mano kaka order mar kot mondo obed ne winjruok mo ochope mediation no nyalo bedo enforced. Kamano Joyce. Nyaka sani wachore ni nitiere buche kata mago maderom 16,777 mano ewi buche 18,162 mane ponono bedo referred to court annexed mediation. Ka mago buche mano kelo atamalo 92.3 ma buche makamago ma nyaka sani koro osetiek yal mano kokalo e yorego mag mediation. Ng'ato nyalo bedo ni penjore Green ni ponono gin buche kaka mage ma oyiene ni maponono doho ng'ado ni amae okochuno mar mondo mi wayale doho kae to wanyalo chiwo mediator ne jog ma okelo bura makama e doho mar mondo mi gidhi giwinjre oko kucha eka koro gikelnwa duoko magi nikech wang'eni nitiere buche moko ma dira chiko koyie ni nyalo bedo handle through mediation nitiere mago moyienegi gin kaka mage Green. Wana kakwanyo wach no kumeweno Joyce iwacho kare nitiere buche moko ma chik okoyie no inyalo or oko e weche mag mediation mago buche ma wadendo gi dho ngere criminal offenses. To kata i criminal offenses kae nitiere criminal offenses mamalo kaka weche mag ma involve weche kaka sexual offenses kaka mag rape kod defilement masani chik okoyie ni inyalo ket mondo dhano obed winjruok ama andika ma oko. To weche ma kikawo statistics ama numbers miwacho weche ma osebedo solved through mediation gin cases kaka mag jonyuol malaro nyithindo ama jonyuol mang'iyo maintenance kaka ng'ato kodonjo ni wuon nyathine ama min nyathine mondo yud access mondo yud maintenance ma kaka nyithindo gochiemo ama kaka nyithindo dhi e school kod gik makamago. Nitiere kata weche mag tich mag employment mabe oyie ni inyalo or parties piny mondo obed winjruok mopogore opogore. Koro duoko na mayot ma biro miyo jowinjo wawinjo mayot weche minyalo tere mediation mostly gin weche mag civil cases. Civil cases gin cases mikele kind ng'ato gi nyawadgi kaka weche mag puothe ma dhano nyalo bet piny mawinjre, weche mag nyithindo ma dhano nyalo bet piny mawinjre, kata weche mag tich andika kod contracts mopogore opogore ma dhano nyalo bedo ni nondikre piny to iketo gi piny imiyo gi mediator mondo otagi mondo gichop winjruok margi. To Joyce ok en mana mediation kende, nitiere yore moko kendo
mag winjruok ma inyalo ket ma inyalo osebedo adopted ma parties nyalo bedo encourage mondo kaw mondo otim go cases otiek go cases gi e yo mapiyo. Mago gin weche kaka moko kaka arbitration, maka nitiere arbitration clause ama winjruok mar jogi seche ma gidonjo e contract ne ka nitiere shida mowuok to weche gi ibro los through arbitration. Koro gin gik mopogore opogore. Gima jowinjowa odipo bed ne kawo kuom mbakawa ma kawuono en ni court ama doho ose neno ber mar ko weche gi mondo oyud yore magitegrego e yo ma oko mondo duok namba ma wan go e cases piny mondo wabe wa serve jopiny maber. Kamano. Green ilieko mana kanyo arbitration kende kaachiel kod mediation ma bende waselose mana matin kende kaka yore mamoko mag thek montiere gode pacho kae. Kopogore kod mediation kaachiel kod arbitration, ponono gin yore mamoko mamage mag thek ma piny Kenya nyaka sani koro temo mar mondo miyo ti godo, mar mondo miyo duok piny dhugruok mago mag buche do kacha ma ponono miyo ni nitiere kata buche moko makawo thuolo mang'eny kapok oyal kalore ni jayal bura monego bed ni yalo burano ponono nitiere kod cases mang'eny. Gin yore mamoko mag thek mage ma jopiny ber ka ng'eyo mar mondo mi ginyalo tiyo godo mar mondo mi giyud ratiro margi mapiyo piyo. Green. Joyce, yore mopogore opogore ma sirikal ama sheria wa mar Kenya ose yango ni inyalo tigo mondo okel thegruok kuom oganda mayware, mana kaka wasewacho to maduong' mong'ere sani en mediation ma en court annexed mediation. To mediation ni ok en kata court annexed mediation kende, nitie kata mediation mok tim through court ma jok ma koso winjruok nyalo bet piny to bedo mediation margi ma ok obedo sanctioned gi court. Kendo kaka wacho no nitiere kata arbitration kendo gin yore makalo 11 to gima jowinjo oripo bed ne ting'o kowuok kae ni sheria wa osechako recognize yore mopogore opogore kata moko mane wadendo chon traditional dispute resolution mechanism mag gwenge, kaka iyudo nitiere communities ama gwenge moko mosetero lony maggi e winjo cases gi malo. Aparo nitiere moro e gwenge ma Nyakach ma jodongo bet piny kendo konyo jok man gi shida ama jok man gi tungni mondo ochop gi winjruok ma nyalo bedo adopted kaka order mar court ma reduce numbers mag cases ma bedo filed in court. Koro gin cases gin okang' mopogore opogore, gin okang' ma okalo 11 ma ok wanyal gomba ka gite kawuono nikech sama wan godo, but gima jowinjo oripo bet ni ting'o kawuok e mbakani ni nitiere yore mathoth ma ginyalo konyrego kelo thegruok e kindgi, especially e weche ma civil cases ama weche ma involve gi jomoko. To criminal cases kata ka nitiere moko minyalo bed ni inyalo ter mago to wadwa gomba ka gi sani nikech nitiere okang' moro ma nyaka kaw gi jatend prosecutor mondo criminal cases obed solved through alternative dispute resolution mechanism. Iwacho kanyo makare ahinya, to kata kamano wang'eni ma jopiny ponono sani koro itemo mar mondo mi opuonjgi mathoth ahinya otudore kod mediation ma nyaka sani koro doho osebedo ka chwal e yo makare. To wacho ni nitiere mediation ma ok tim kata kokalo e kota, itime e yo machalo nade? Nikech iwacho ni ponono ka utero bura e doho kacha to koro doho onyisi ni ani ma koro dhi mar mondo mi uyale oko kendo court mi mediator mi wacho ni court ema chulo ma itimo ma ponono kochopo e doho kacha, miwacho ni ponono kata ji time kor gwenge. Gin itimo gi e yo machalo nade? To bende ng'ato nyalo bedo kod adiera ni biro time e yo makare maonge nindo nyabathe achiel? Green. Erokamano Joyce. Nitiere gima jowinjo nyaka ting' kawuok e mbaka mogo kawuono ni. Nitiere skunde mag mediation osekuonjo mediators mang'eny kendo ooro mediators mang'eny oko, ma nitiere jok ma run mediation firms ama offices ma itime mediation mag giwegi. To kuonde ma iyudo ama giyude ote, nitiere organization mopogore opogore ma temo kelo e kind oganda. Organization manyalo tiyogo kaka examples gin organization kaka FIDA Kenya ma ben tiere gi mediation system margi ma gitemo
mondo jok makelo shida gi e offices ma FIDA bet piny to winjo imigi mediator manyalo winjo konyo gi mondo gichop e winjruok. Omiyo gin ntiere individual mediators mosebedo trained kendo bedo certified ma omigi certificate ma giran mediation firms maggi kendo gin gi rieko mar luongo ji kendo giket ji piny ma ng'ata man gi shida nyalo manyo certified mediator moro ma ntiere register mar certified mediator do nyalo manyo mediator mar gibet piny ma oluong nyawadgi ma gibet piny ma gichop winjruok. Kendo ntiere organizations mopogore mana kaka chiwo example ma FIDA Kenya, organizations ama NGOs ma be osebedo ka promote mediation kod alternative dispute resolution mechanism ma gitemo mondo otiek cases ma jog gikelo e offices gi through mediation kapok gikawo okang' machielo mar donjo ama mar kelo wechego e doho. Koro lure go kuma ng'at man gi shida okwongo chopi. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya, kata kamano wang'e ni wechegi mag mediation gin weche ma jopiny bende nyalo gombo mar mondo miyo ng'e matut. Yalo bura kokalo e mediation kata bedo ni mediation mawuoye iwacho ni nitiere yore mamoko ma kwachako go mbaka ne sani to ponono thuolo marwa nyalo wewa. Yalo bura kokale mediation bende ponono ng'ato idwaro mar mondo mi obed kod okil mare mar mondo mi okonye e chenro makamano kose ka koro do ponono sing'iso uni koro dhi uyala gini oko to kila ng'ato bira kien ma ponono onge okil manyalo konye e winjo bura makamano. Nitiere okil e mediation kose okil onge Green? Onge sheria matamo okil chopo e mediation nikech okil kaka part of jok mani justice system gin jok moripo bed miyo yot bedo e winjo disputes mopogore. Koro kisheria to onge sheria matamo ng'ato chopo okil mare e mediation mondo okonye winjo ama okonye dhiro case ne ka gibet e mbele mediator. Onge sheria matamo ng'ato biro gokil mare. En mana ni gima bedo encourage en ni gimomiyo wach ok bed e court ama igolo e court en ni mondo wa reduce time ama wa reduce gik manyalo kelo complications mang'eny mondo jok man gi tungni gi oyud nafas mar bet kendgi mondo giwuoge e environment ma neno ka gima gipiem mondo gibed piny mondo giyangre e yo margi kendgi ma onge ng'at mo interfere but onge kumoro amora motami ni ka wacho ter e mediation to ginyal ting'o okil mari. En mana ni rules mag mediation dwaro ni okil kik bed gi active role ama kik olok mediation session obed kaka court ma o insist e weche sheria nikech intention mar mediation en konyo dhano mondo ochop e winjruok e yo mapiyo kendo e yo mayot winjruok mowuok giwegi mabro miyo winjruok magin gono bedo winjruok ma overlasting kamano. Nyaka sani wang'eyo ni wacho kanyo ni nitiere buche mago maderom 16,777 ma oseyala mano kokale mediation mano ewi buche 18,162 ma ponono osechwale doho. Nitiere mago ma nyaka sani koro oseyal gi e yo makare ma okalo mediation. Ponono ka ong'is ji ni koro niero koro dhiuru mar mondo mi wach ni oko to kuse wache kokale mediation to duoknwa duoko e doho. Ang'eni ponono ni nyalo bedo ni nitiere cases moko ma mediation ok tiyo makare. Ka ponono ji omi thuolo mar mondo mi odhi mediate ki ginoko to gichopo winjruok makare. Bang' mano tang'o matimore Green. Ichak imiyo gi thuolo machielo kose koro nyaka gichomre achoma kod doho ka achiel kod jayal bura e doho kacha Green. Lengo mar sheria Joyce en ni omi dhano nafas mar chopo ama mar chopo winjruok gin giwegi to manyaka winjo wang'e ni mediation winjruok otamre chopo
to in gina fas mar duoke court bin chiw report ye court ne no orwa mondo wadhi wabede mediation to mediation ofail nikech 1 2 3 to remember ama parudu ni mediator bro ndiko report gimomiyo mediation ofail ama gimomiyo koso no netiere koso winjruok koro omi nafas man ka mediation okotiyo ni tidu in gina fas mar duoge doho binis doho nitero wa mondo wadhi watem bet winjruok marwa wawegi to winjruok no tamra koro aduogo mondo court obed gi nafas mar winjo wach mana kelo e court onge ng'at moro mabro chwadi nikech ukoso bedo gi winjruok onge ng'at moro mabro goyi fine ama mabro ng'iyo kes ni e yo mok kare nikech ne odie mediation to okubet gi winjruok kamano judge. Ti wacho ni pacho ka nitiere ponono jomo pogore ma ose tiegi kendo nitiere kod tiegruok makare ahinya nyato e wechego mag mediation kata e theka e wechego mag neno ni yore mamoko mag theko bede yo makare. Mediators gi nikech wang'e ni piny Kenya kae wang'e ni nitiere weche mang'eny ahinya nyato mago mag mibadhi. Bende ponono ka ponono ni romo kod mediator ma ponono nindo nyabathe achiel ahinya e kinda jogo ma ochwalo kata jogo ma omeniero koro the jongi mar mondo mi otiek gigi kokalo yor mediation mar mondo mi kik gidhi e doho. Mediators gi gintiere kod tiegruok machalo nade mar mondo mi e kinde ma gitwak to ok ginind nyabathe achiel ponono ni gi favor ng'ani to ng'ama chielo ponono nyalo bedo ni feel ni en koro ko bedo favored. Yore ma kamago bende nitiere kaka tiegi godo mar mondo mi e kinde ma koro giyalo burano gindiko nyaka report makare maonge nindo nyabathe achiel. Green. Mondo ng'ato obed certified professional mediator ama mondo ng'ato mi nafas mar bedo mediator mar konyo dhano chopo winjruok margi nitiere program ma training ama requirement to obed godo to training no minimum training hours mar seche mo 50 hours. A training no ipuonjo mediator nke gima jowinjo nyaka par mediator bet di piny ma o make decision michwanyruok moketo gi kumoro mok nyal wuoyo mediator Green yiena mar mondo mi ang'adi matin kalor ni wantiere kod ng'ikruok e yor tudruok matin nyalo bedo ni network thagowa matin kanya adwa ni asoma ne Green mak mana paro no gi kanyo wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kendo ok wayudi e yo makare walosane yore mag tudruok mondi eka waduogi wadhi mbele kod twak moko kuom joneno magwa bende neno ka chwalonwa ote mage achiel kachiel ote makamago abro bedo ka somo gi kendo penjo ma openj Green biro bedo ka duoko achiel kachiel ka wasetieko kata ka waseloso yore mag tudruok e yo makare kanya kasani mana kaka senyisi nyakwara Muga Juang wantiere kod yore mago mag thek oko mar doho manyaka sani koro iwacho ni court annexed mediation nyaka sani koro sebedo rolled out e counties 40 mano mayudore pacho kae ka bende mano en maratemo mar mondo mi yore mag chwalo buche doho dog pinya kendo jopiny oyud ratiro margi mapiyo kapiyo ka bende wantiere kod 60 mediation registries manyaka sani koro konyo doho mago madero 118 mayudore e kor gwenge mapacho kae. Green nitiere penjo moro achiel kae mabenda dago mar mondo mi duokna ma ochwal kae kod Ruth Nyathi Ochieng. Ong'isa kae ni penjna okila ni bende thek makare yudorega oko mar doho to ka mibadhi odonje to kenge mage mikao ka achiel kuom jok ma dwaro ratiro okoyie gi wachno ere kaka itime aluwo twak ka antiere umoja gino ni weche mag tudruok koro nitiere makare ka achiel kod wach manilero bende ok wayudi e yo makare. Green. Kaduoko penjo ma openjo isni to be nitiere winjruok makare ka ng'ato tiyo gi yore mopogore opogore mar kelo thegruok e kindgi. Duoko na mayot nyalo bedo ni winjruok e mediation ok en mar ng'at mar mediator mondo ong'ad bura ni jok man gi shida.
ni imiyo jok man gi shida gi nafas mondo gibed piny mondo gin giwegi gibed gi solution ma gineno ber. Imiyo ng'ato Nyakwara Mugejuang wagoyo musa kendo ahinya nyalo bedo ni rach mar kor lwasi bende koro miyo network nyalo kelo shida matin, kata kamano wabro bedo kwa lose kendo wabro bedo kwa doka ir Green Odera mano jayal bura kata resident magistrate e doho matononoka obo bedo kodwoko moko kuom penjo mauntiere godo achiel kachiel okinyi makawuono. Ka thuon wach matwake kawuono en yore mamoko mag theka, osenyiso kanyo ni nitiere yore mopogore opogore mag theka mano mopogore kata kod mediation, wantiere kanyo kod arbitration kachiel kod yore mamoko ma jopiny inyalo kony godo jopiny e tieko gwandruok manitiere e kindgi. Kata kamano nyaka sani mana kaka asenyisi ni nitiere omenda mago maderom bilion 52.1 ma nyaka sani koro ponono piny Kenya osekungo kata osekano kata mosedok e uchumi mapacho kae. Mano en kotudore koda kaso chenro mano mar tieko gwandruok e kind ji. To kaso chenro makamano timore mana kotudore koda gwandruok ma itieko kokalo e mediation kata kokalo oko mar doho. Bende nyaka sani wang'eyo ni nitiere jogo ma idendo kanyo kod dhongere ni mediators ma sirikal nyalo mi mar mondo mi ponono konyi e tieko gwandruok mopogore opogore. Kapod watieko kata waloso tudruok makare kod Green Odera, med chwalo ote magi penjo paro moramora wabubedo kwa somo gi okinyi makawuono e kinde modhi mbele koda twak marwa. Ke kwaseloso weche mag tudruok kod Green Odera, kata kamano ing'isa ni yore mag tudruok kata network pod itheko kanyo. Kata kamano kalure koda mano romo mar 2 mano mar Mediation Summit on Employment Dispute mano bedo kanyo tarik 18 dwe mar 4 mano ma higani. Nyaka sani koro mano e hikomenda mano mar 2022-2023 nyaka sani koro ne ntiere atamalo 51.2 mago mag buche mane oyal kokalo oko mar doho. Ka bende hikomenda ni nitiere medruok e buche mano yal kokalo oko mar doho ma in atamalo 54.98. Matiende ni jo Kenya nyaka sani ponono ose yango kata ose rwako yalo buche oko mar doho mano kokalo e yora mediation. Ageno ni nyaka sani Nyakwara Mugejuang penjo paro moramora inyalo bedo kichwalonwa, wabo bedo kwa somo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele kod twak marwa. Ka bende e ote mano mar ogai mar doho mano Martha Koome nyaka sani koro nitiere medruok e jogo mag iluongo kanyo ni mediators. Ka nyaka sani wantiere kod mediators mago maderom 1,515 ma 832 ma iwacho kanyo ni gintiere kod active status kata gina moko kuom mediators ma ponono kichwalo buchi e doho kacha tidwaro ni kata doho ng'ado ni ma en bura ma ponono inyalo bed kiyalo oko mar doho, to mage moko kuom mediators minyalo bed kimi mar mondo mi okonyi e yalo bura makamano. Green ageno ni koro wanyalo bedo kod winjruok e yo makare. Ruth Nyathi Ochieng' penjo moro kae ma bende idwoko kapok wabedo kod ng'ikruok e yor tudruok. Green Ruth nopenjo ka be nyalo bedo wech ama tudruok winjruok mar mediation gi inyalo tim gi e yo makare. Gima dwa paro Ruth en ni ne wacho seche mwachako ni mediation en miyo jok man gi shida ama jok man gi dondruok mondo bed gi nafas mondo gibed winjruok ma omoro gi giwegi. Omiyo in most cases ama ndalo mang'eny iyudo ka mediation ama winjruok ma otim through mediation en winjruok ma long lasting nikech en solutions ama gin winjruok mowuok kuom jok man gi shida go giwegi. Omiyo most of the time en ni gibedo ga e yo mamalo moloyo kata judgments ama orders mowuok e court. To mar ariyo king'iyo ka be nitiere nafas manyalo bedo yore mag mibadhi kaka nopenjono en ni nikech mediator ok omi teko mar bedo ama mar bedo ng'at ma ng'ado bura e court no,
no iyudo kata ka instance mag mibadhi bedok piny to gima kendo jowinjowa nyaka par en ni mediation ok en gima ochunigo. Ka nitiere gimoro motimre ni ei mediation session ok ber, to in gi nafas kaka ng'at ma participate ei mediation no mondo idog e court, nyis court ni an ok ayie gi mediation process no nikech 1, 2, 3. Remember ni mondo oor report no mediation obedo successful en ni nyaka ibende ichuo koki kaka ng'at mane oore mediation kiwacho ni iyie gandiko ama iyie gi winjruok moket kanyo. Koro koken gima iyiego to koro ichuo koki kendo oriko bed ni dok e court kiwacho court ni ok ni ne onge winjruok mondo court obed gi nafas mar luongo kesno mondo court owinj kesno owuon. Kamano. Ato bende apenji kanyo kotudore kod mediators kata jogo maponono nyaka sani awacho ni nitiere mediators mago maderom 1,515 ka nyaka sani 832 mano mediators 832 ema nitiere kod active status. Mediators makamagi aye wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok e kinde mane lero gibedo kod tiegruok mane mar mondo mi e kinde magin mediators kata giyalo bura oko mar doho ok gibedo jogo manyalo nindo nyabathe achiel makoro nyalo miyo ji kaka Ruth bedo kod kionko kata bedo kod gibaji ni be abiro yudo ratiro mara adiera kokale jal makoro miya ni mediator ne. Green. Sani e program mantiere mopogore mag mediation Joyce en ni idwaro ni mondo ng'ato obed certified mediator nyaka odhi e training ok tin ne seche 50. Mano nyiso ni nyaka obed piny kipuonje weche mediation ma e seche moko kalo ni seche 50 kapok obedo certification. But kineno kata e doho koni ineno ka processes mar kawo mediator apart from ni osedhi oyudo training bomiye certificate okang' mane puonjeno, ineno ka court koni be pod oketo application process mondo ibed mediator ma obedo annexed e court ka nitiere processes kendo nitiere application moro ma nyaka itim mami doho ama mi court nafas mar dhi oteseni miketo mondo ekibed annexed mondo itim cases on behalf of the judiciary. Omiyo jok ma judiciary oro oko ama kawo kaka mediators gin jok moyudo tiegruok e okang' mamalo e puonj margi kendo gidhi e process mar certification manie okang' mamalo mayudo ng'at ma nyalo bedo ni nyalo keto mediation mobedo annexed court no chances ne bedo matin. To gima jowinjowa nyaka par ka wawuok kae en nitiere code of conduct ama nitiere rules ma govern mediators ma be jogo be o subscribe nitiere gik moko oripo gitim gi gik moko oripo gitim. Koro code of conduct no be ama rules mag giko be guide kaka gitimo cases gi mopogore. Omiyo nafas mar yudo ni ng'at mediator okawo side obedo reduced kabisa. Ato nyaka sani ne buche maponono doho ok mi ng'ato mediator. Ng'ama oyiene mar mondo mi obed mediator e bura makamana inyanya to mago miwacho ni iyalo e kor gwenge nikech wang'e ni e kor gwenge nyalo bedo ni en anyuola moro tanyuola makamano gin jogo mong'ere e buche makamago ma ok chwale do ma doho chiw kata mediator nikech wang'e ni wantiere kod traditional dispute resolution methods mapono ni tiyo godo. Kanyo to ng'ama oyiene mar mondo mi okony jogo mantiere kod gwandruok ng'at ma ok bi nindo nyabathe achiel ma ng'at achiel winj ni an to burani kata yale to hinya. Green. Jok man tungni e kindgi nigi nafas mar yiero ng'ata ma gidwaro mondo obed mediator margi. To mane mamiyo party ama ng'at ma nigi tungni nafas nikech in kaka ng'at ma nigi tungni ok nyal chudi mondo ibed e mediation session ka ok idwar. Mano nyiso ni in gi ratiro mar yiero ama wacho ni adwaro ng'ani mondo obed ama ng'ani mondo obed mediator. To seche miwinjo ni ng'at ma obedo proposed kaka mediator ok en ng'at ma yiego be in gi nafas mar tamruok. Koro ineno ka en gima en gi dho ngere wacho ni party centered. Oduoko teko mang'eny
kuom jok man gi dondruok no mondo gin ma gibed gi teko mar yiero ng'at madhi bet gi kaka mediator, gin ma gibed gi teko mar amua ni aneno ka ng'ani ok dhi kod mediation session ni maber, koro ok agomb endelea gi mediation. En teko moduok e lwet ng'at man gi jok man gi dondruok. Koro e gwenge mana kaka wawacho, onyalo bedo moko matimre e gwenge mopogore opogore go ok gin mediation, but gibedo classified e tieng' mopogore opogore manyalo inyalo yudo ka chief ama joduong' gweng' ama miruka jok man gi standing kumoro e society obet piny mondo okony dhano ochopre winjruok margi. To kopogore kod mediation bende wawacho ni wach mar arbitration bende en achiel kuom yore mamoko mag theka ma itiyo godo e Kenya ka. Arbitration ni to tiyo e yo machalo nade mar mondo mi one ni ratiro oyudre e yo makare ma ok okalo e yor doho, mar mondo mi ng'ato kane nitiere kata kod gwandruok gi nyawadgi to giwinjore e yo makare ma doho ok gidhi e doho kacha. Arbitration to tiyo e yo machalo nade kaka yo machielo mar thek Green? Joyce, arbitration ni kendo dwa bedo ni opogre gi mediation matin nikech en itime e okang' mamalo. To seche ma wacho ni itime e okang' mamalo en ni seche ma kata ka dispute pok owuok ama ka dhaw pok owuok e kind ji ariyo, iyudo ka jogo ne nigi winjruok mar ng'ani oripo tim gini, ng'ani oripo tim gini, nitiere agreement mondiko ama moketo ne seche ma watimo biashara ni ama watimo ohala mwatimo ni, disputes wabro bedo referred to arbitration. Koro ineno ka ochako en gima chako kata kapok dispute ama kapok lweny owuok e kind ji ariyogi. Seche ma gitimo biashara margi, gindiko agreement ka giwacho no wadwa donjo ohala ni, to e ohala mwatimo ni ama e winjruok marwa ma wan go ni, ka nitiere tungni moro manyalo wuok to tungni no wabro tero e arbitration kapok wabro tero e arbitration mondi. Ineno ka kapok tungni no wuok to gikawo teko to gitero e arbitration. Ne gina wacho ni en e okang' mamalo, ok en e level moro ma piny kaka mediation ma wago mbaka nene. En gima jok manie ohala ama jok manie ohala ama e winjruok mopogore opogore identify at the beginnings ama seche ma giwinjre kapo ni tungni moro nyalo wuok e gimoro mwatimo ni, to gini wabro tere arbitration. Kendo ineno ka arbitrators be gin jok mosomo kendo bobedo certified gi institutes mopogore opogore momigi teko mar bedo arbitrators kendo gibedo certified gi institutions mopogore opogore. Koro en otimre e okang' mamalo saidi kendo okang' mar ohala moloyo kaka otimre e weche matindo matimre e pinje gwenge. Kamano Joyce. Ilero kanyo makare ahinya nikech bende koro mane ma kela miya ponono abedo koda bagni moro matin. Ponono arbitrators gi gin bende gin mediators kose gin tiere kod pogruok, to pogruok en mane e kind arbitrators ka achiel kod mediators Green? Nitiere pogruok maduong' kind arbitrators gi mediators nikech pogruok no bedo e training margi. Ineno ka arbitration en gima osebet mang'eny kendo ineno ka requirement mari mondo ibed a certified arbitrator ni malo, ok en kaka mag mediation miwacho ni ng'ato obed notimo 50 hours nikech 50 hours cha mano nyiso ni ibet mana e class ndalo abich kitimo 10 hours in a day. Arbitration opogore, training mare ni okang' mamalo kendo giyudo training e sectors mopogore opogore. Nitiere arbitrators mobedo trained matimo mana weche mag constructions ama weche mag ohala. Nitiere jok matimo arbitration e weche mag contracts madongo dongo. Koro nitiere pogruok maduong' e training margi, nitiere pogruok maduong' e certification margi, to nitiere pogruok maduong' e institutions mobedo oripo bedni certify gi. Gima jowinjo wa oripo ting' kawuok e wachno en ni arbitrators gibende kaka jok man gi tungni omigi nafas mar yiero arbitrator ma gidwaro no owinj
owinj wachgi kendo ginyalo keto e contracts mag gi mopogore opogore kaka arbitrators no nyalo bedo appointed mondo ogeng' any possibility ni ng'ato nyalo bedo ni okawo side moro ama side moro e tungni mantiere kindgi. Kamano Joyce. Aneno ka Samo Uma, mano Secretary General, mano mar Kisumu Mediation Center. Openja ka eni to bende magistrate kata judge nyalo tamore kwayo mar joma nigi ywaruok kokwayo mondo tergi e mediation to ponono nikech ang'o Green? Mana kaka ne wawacho kocha lengo mar court ama lengo mar court mora mora en ni dispute obed solved. Omiyo onge gimoro manyalo tamo judge ama magistrate nyalo tamo parties mondo wuog oko mondo obi owinjre. In fact, en gima bedo encourage ni seche mantiere disputes manyalo bedo solved through mediation ama through yore ma oko winjruok ma oko. Parties kokwayo nafas mondo omigi nafas mondo gibi giwuo to omigi. Aparo confusion manyalo betie ma ng'ato wach ni judge ama magistrate otamre en cases moko mane wawacho mag criminal cases ma iwacho ni oyie mondo bed solved through winjruok ma oko mane pogruok manyalo bede. But in civil cases especially kumantiere ji ariyo ama ji mopogore opogore madonjre to gin gombo mar mondo weche gigo giyud nafas mar loso gin giwegi onge gimomiyo magistrate ama judge nyalo tamre no ok en wach miwacho through mediation, especially ka jogo te dwaro mondo gibed e mediation no. Kamano. Ano wadong mana kod daka matin kende twadhi e yweyo marwa mokwongo. Nyakora Muge Jong med chwalo ote magi penjo paro mora mora bro bedo kasomo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele kod twak marwa namba mar ote machuo karia deka uchiela nononono mbui marwa mar X ibiro yudo Waramogi TV, YouTube ibiro yudo Waramogi TV Kenya, Facebook bende wantiere achiel kachiel ibiro yudo Waramogi TV Kenya. Penjo ote mora mora ichwalo nwa achiel kachiel kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Nyaka sani Green e kinde mane wachako twak marwa ne wacho ni nitiere omenda mago maderom bilion 52 mako kalo nyaka sani koro no ogol mar mondo mi oduoge economy marwa kata released back to the economy kaluore koda wanyalo wacho ni kokalo e court annexed mediation omenda makamago koseduok ne economy marwa ponono mano konyo piny Kenya e yo machalo nade kata ponono yore mamoko mag theka konyo piny Kenya e yo machalo nade makoko chwal bura e doka cha Green. Yoma mediation konyogo ama duoko pesa ma ibinjo ki report wacho no oseduoko pesa marom kama e economy en ni cases to otere court osebedo ka budho kabisa omiyo mundo dhano timo ohala. Inyalo bedo ni nitiere dispute matin ma itere court to because of nikech timelines mag court kod cases ma court winjo mang'eny mono court mondo owinj wechego e yo ma piyo piyo. Omiyo iyudo ka biashara mang'eny kethre ama pesa mang'eny olore e bengi mopogore opogore nikech lwenje mantiere kuom jok ma donjre. To seche mwakawo disputes gi twatero e mediation ama e yore moko mopogore opogore mag kelo thek e kind jok man gi lwenje to wamiyo gi nafas mar yudo disputes gi mondo tim gi piyo piyo mondo jok madwaro endelea gi biashara margi oyud nafas mar endelea gi biashara margi mondo pesa kik bed nokwamo ok tim ohala gi mwandu kik bed ni kethre nikech case obudho e court. Omiyo the fact ni ikawo case titedo oko e mediator mondo case owinj piyo piyo miyo disputes mawuok bedo solve piyo to miyo dhano ama ji nafas mar endelea gi biashara margi e yo mapiyo kendo miyo pesa mane nyalo bedo notwere nikech weche cases ni dok e economy kendo kelo dongruok mana kaka report wacho ni Joyce. Ilero kanyo makare ahinya don wakaw yoyo marwa mokwongo e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Nyakora Muge Jong wamodho mana pi matin kaeto waduogo wadhi mbele kod twak med chwalonwa ote paro penjo mora mora abro bedo kasomogi bang' yweyo mwakaw gi sani kik idhi mabor.
Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yani kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha Beach nyakora magajwang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Weekend wukich tichario tichadek tichangwen ticha beach sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo Ticha Beach ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudhu sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gich madhiro sati. Wada jok sangina go jok mwa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 1:45 otieno. Kik bai. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyo titerori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mane ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakora Mugejwang' e telo mar ariyo e twak marwa okinyi makawuono kotudore kod yore mamoko mag theka. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod resident magistrate mano madoho matononoka Green Odera otudre kode kodwa kata wasebedo kwa tudre kode achiel kachiel kokalo e yor Zoom ka entiere tononoka okinyi makawuono. Anyisi ni nyalo medo chwalonwa penjo ote mora mora wabedo kwa somogi e kinde mwadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Green kwa dhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono e tielo mar ariyo aneno kwa dong mana gi thuolo matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano wadong kanyo kod dakika mago maderom 30 kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Nyaka sani kwa nyalo wacho piny Kenya kae kalore ni nitiere buche mathoth ahinya ma ose yala ahinya nyako kalo oko mar doho mano kata kokale alternative dispute resolution. To bende iparo ni jopiny nyaka sani bose tigi e yo makare ewi yore mamoko mag thek kata alternative dispute resolution ba ging'eyo ratiro margi ahinya ahinya ponono kong'isgi ne korero koro dhiuru mar mondo mi utiek mae oko mar doho eka koro chwalnwa duoko maru. Green. Joyce, ineno mbaka mar tiyo gi yore mamoko mag kelo thegruok e kinde ni en mbaka mwagoyo to nyaka waket context mar constitution mar Kenya manyien. Kendo ineno ka higa mar 2010 kane wayudo constitution manyien ne theme mar mondo dhano oyud ratiro ama ratiro mar access to justice, mondo dhano oyud nyalo bedo ni ginyalo access justice e yo mapiyo kendo e yo mapiyo kendo ma okong'iyo okang' mopogore opogore mane nyalo mono dhano mondo kik access justice. Omiyo seche mwang'iyo ka alternative dispute resolution mechanisms osetiyo ama osechopo ne jopiny e yo makare to nyaka wago mbaka ne kochakre e higa mar 2010 kendo ineno ka wasekawo okang' mopogore opogore mar temo make sure ni jopiny appreciate nitiere yore mopogore opogore ma ginyalo tiyogo mondo gikel thegruok e kind jok ma gigondre godo. To kata bed ni osebedo nikech nitiere jok moko ma pod obelieve ama oyie ni yo mar kelo thegruok e kinda en mana kaka ng'ato batere kod en gima bro waneno ka numbers kineno ka cases ma osebedo determined ama osewinji morumo through mediation medo medre ndalo ka ndalo kendo ineno ka numbers medo dhi malo. Mano nyiso ni nitiere information machopo ni jopiny e yo makare kendo e yo mapiyo e weche mag tiyo gi yore mopogore opogore mondo okel thegruok e kind jok manyalo bedo nigi shida. Omiyo pok wachopo e okang' moripo bed ni wachope mondo dhano oyie ama okaw alternative dispute resolution mechanism kaka yo mar konyo ama yalo cases ma ginyalo bedo godo, but waseneno ka steps mwakawo kendo mbaka mwagoyo ila mbaka mwago kawuono ni osemedo kelo cases mang'eny medo rumo e yo mapiyo kendo itieko gi e yo makare maonge maok obudho. Emomiyo wacho ka gik moko kaka benefits ma wayudo kaka pesa moseduok e economy kod gik makamano en mbaka manyaka wamed goyo kendo en mbaka manyaka wamed lando mondo dhano o adopt alternative dispute resolution mechanism kaka yo mar kelo thegruok e kindgi, especially kuma sheria oyie ni nyalo tig alternative dispute resolution. But en mbaka manyaka wamed goyo gi jowinjowa ni court obed kumidhiye ka weche duto ama yore duto ma inyalo tigo mondo okel kwe e kind oganda oserumo. Court kik bed kuma waringe to pok wakawo yore mwanyalo tiyogo mondo kik wamed keto backlog mag cases ma wawinjo ni cases ng'eny e court ma court kawo muda mang'eny tieko. But en mbaka ma nyaka wamed goyo gogandawa, en mbaka ma nyaka wamed goyo gi jowinjowa mondo giwuog oko gi yie alternative dispute resolutions mopogore opogore kaka yo mar kelo kwe e kind oganda. Kamano. Nyaka sani wang'e ni moko kuom buche mapono ni nyalo yal
ohala kokalo alternative dispute resolution kata yore mamoko mag thek. Wantiere kanyo koda mago mag wanyalo wacho ni gin civil disputes, wantiere kanyo koda family matters kata weche mag anyuola, commercial conflict, wantiere kanyo kod labor disputes kachiel kata kod gigo matimore anyuola mago community issues. Anno ka kapok twak mar rumo kinyi makawuono Green bende dago mar mondo mi wanyisa ne jopiny ni buche makamago en ber mane manitiere mano kokalo e yalo gi oko mar do kata kokalo yor arbitration, yor mediation kata yor negotiation kata reconciliation. Ber mane ma wayudo ahinya nyaka wayalo buche makamago bed mago mag civil, mago mag family, commercial, nikech ang'eni romo mano mar summit mar ariyo ahinya nen mano mar employment dispute, tang'eni mokwongo nen mano mar kotudore kod weche go mag banking. Ere kaka mago konyowa wan kaka anyuola ka watimo gi oko mar doho? Ber mwayudo gin ber mang'eny kabisa nikech mokwongo seche mwagolo cases e court mwayalo gi yore mopogore opogore gi mano nyiso ni sama idhi tigo mondo oyal cases gi bedo matin. Nitiere cases mwa ose winj e mediation odiochieng' achiel to ji owinjore to otiek girumo kamano, kendo ineno ka mano nitiere pogruok kabisa gi court nikech iwinjo jok moko ywak ni cases gi osebedo e court higni 3 higni 4 mamiyo dhano lose kata ama ok bed gi geno e court. So seche ma ber mokwongo mwayudo en ni cases mitero through alternative dispute resolution mechanism, especially kaka court annexed mediation kod arbitration kod yore mopogore opogore iwinjo gi e yo mapiyo kendo e yo mayot. Kendo ber machielo ma oganda nyalo yudo kuom tiyo gi alternative dispute resolution en ni cost mar alternative dispute resolution bedo ga matin e otieng' moko kaka seche ma wawacho ni mediation mar court en ni court ema chulo mediator. Mano nyiso ni seche ma jogi odhi ir mediator ma or gi e court onge pesa moro amora ma gitiyogo, to seche ma gin e court idwaro gin gikaw okil, idwaro ni gitim gik mang'eny kaka filing. Tineno ka mediation mar court no en very informal ma winjruok mar winjre no emiting'o tikele court to court adopt weche go rumo. Koro osekonyo e yore mag sa, osekonyo e yore mag pesa ama omenda michulo kuonde mopogore opogore, michulo wakinde, oseduoko cost ilago piny. Kendo yore mosekonyo go kabisa to mae gima oripo oganda wa owinj kabisa ni seche ma cases bede court nitiere wadui ma bet e kind jok man gi cases to kimiyo dhano nafas mondo gibed piny mondo gikel winjruok margi gin giwegi, imiyo gi nafas mondo giger osiep ama relationship ma nitiere e kindgi. Omiyo ose build relationships ma kade bed ni orito bosom judgment ne nyalo bedo ni ok otimre. Omiyo nitiere benefits mopogore opogore mang'eny ma wanyalo kawo kuom tiyo gi yore mag alternative dispute resolution. Mana kaka ne wawacho ni nitie pesa mang'eny mosebedo released e economy kaluwore gi kaka cases itimo piyo. Nitiere gik moko kaka titles gi securities madne bed pod otwe, omiyo dhano nyalo tiyo gi titles gi securities go, titles gi certificates go kawo loan kuonde mopogore opogore nikech dispute bedo solve e yo mapiyo. Omiyo nitiere benefits mogundho ma wayudo e tiyo gi alternative dispute resolution. Anno ka ng'ato bende penjo kae ni ponono gin achiedh nade mage ma ng'ato nyalo yudo ahinya ka okalo yalo buche oko mar do. Bende nitiere achiedh nade ma un kaka joyal bura ponono uyudo ahinya ka koro wach ni koro ni jogi koro dwa dhi mar mondo miyo yal bura makamae oko mar doho. Green Joyce penjo kendo penjo kae ni ponono gin challenges mage kata criticisms mage ma ponono nyalo yudore ahinya kokalo yalo buche oko mar doho kata alternative dispute resolutions. Challenges ama gik manyalo bedo en mana mbaka moko ma wagoyo okinyi seche ma wachako ka. Nitiere jok ma pod onge geno kuom processes kaka mediation kod yore moko mag kelo thek e kind oganda. Koro seche ma ng'ato bedo no oonge geno
to otiyo koso geno mare no e mieno e yo marach gik moko kaka mediation omiyo inyalo winjo kiwacho mana weche ma wawacho gokinyi ng'ato no mediator no kotiyo e yo makare mana mar mondo omien alternative dispute resolution e yo mok kare to kendo nitiere jok moko ma gin dwaro margi gin mana mondo gibede e court nitiere jok ma ohero doho kabisa gin gidwaro ni gibede court ndalo duto ma seche mimiyo gi nafas mar golo gi e court mondo gitiek weche gi e yo mapiyo kendo imiyo ineno ka gik moko ilago chwanyo gi koro mage some of the challenges nitiere jok moko ma gin gidwaro ni spend more time e court mondo giyud nafas mar tieko yore gi mabe ok en gima rach but ka intention en ni wadwaro disputes ama disputes obed resolve e yo mapiyo to alternative dispute resolution e yo makare mar dhi kamano Joyce. Nyading'enya Green wang'eyo ni mana kaka wachako bende wacho ni nitiere buche moko ma ok nyal yal oko mar doho ahinya to mago ma iwacho kanyo kod dongere ni gin criminal cases ma wawacho ni ok nyal yal gi oko mar doho to nyading'eny wang'eyo ni nitiere weche go kata buche moko kaka mago mag bembo ma pono jatimore ahinya to e kor gwenge magwa mago ma pono wanyalo yudo kata ni nitiere kata wanyalo wacho ni kata wuoro pono no bambo nyare obed nyare mabate kata nyare mahie wanyalo wacho kata ni pono nitiere kata wat ng'ato obambo nyathi moro kata ochocho ratiro man nyathi moro to wang'e ni pono no anyola moko jawacho ni ani bura makamayo ok wadwa no dhi e doho to pono no kata kotere doho gijakwayo doho ni pono no ni ani ma weya mar mondo mi wayal oko gi jathoro wacho ni thuolo donje ko koro watim nango watoko oko so watim nango pono ni nitiere buche ma ji dwa insist ni giyal oko mar doho to gin buche monego be ni yalo oko mar doho okang' mane minyalo kaune jogo ma buche ma oko nego be ni yale oko mar doho gidwaro no yal oko mar doho pono no githuon kalore ni gitemo mar mondo mi gi gino motimore i anyuola margi kata i familia margi. Joyce nitiere sheria mopogore mageng'o mbaka ama geng'o penjo no ni okang' mane minyalo kaw ni jok ma dwaro pando offenses kaka bembo kod mopogore ma ok onego bed ni timo through ADR mondo gitim through ADR nitiere teko mopogore momi court nyalo tiyogo mondo make sure ni gik moro ilago ok otim nikech mago gin gik maketho ratiro mag nyithindo gin gik maketho ratiro jok ma osebedo involved omiyo sheria omiyo courts mopogore teko ma okang' mopogore ma court nyalo kawo mondo make sure ni gimoro ilano ok otimre nitiere kaka summons mag mako jok mobedo involved to waneno gigi ka gitimre kuonde mopogore kata chiefs imako kendo bedo charge nikech mano ichal ng'ama temo obstruct justice koro nitiere charges minyalo kel kuom jok ma insist e timo kawo cases moko ripoli through mediation to gitemo dhiro mondo okel winjruok kuma winjruok ok oripo bede nikech sheria wacho no weche mag bembo ama sexual offenses gin gik manyaka dhi through the criminal justice system to ineno ka nitiere kata procedures and rules ma emomiyo wawacho ni weche mag criminal go kata ka nitiere moko moyiene ni nyalo especially mag anyuola nyalo bedo solved oko kaka gik lwenje to weche madonje weche kaka bembo weche kaka mako nyithindo ama tiyo gi nyithindo e yo marach ok gin gik moyiene to court nigi teko mar chiwo orders mopogore kaka mag ma make sure ni ji ila be okele doho mondo duok makosa mari kama Evans benano ka penja kae kokale namba mar 3-6 Green openja kae ni e mediators ma doho chiwo ne ji kapo nono ni doho ng'isi ni koro mi mediator be ni nyalo yiene ng'ato yiero mediator modwaro inyanya to mago ma doho chiwo mar mondo mi okony jopinya e tieko gwandruok manitiere kindgi. Mediators ma doho chiwo ng'ato onge nafas mar yiero mediator ma imiye mondo okel geno ama okel ji obed gi geno ni ng'at momiwa ni en ng'at ma kia ng'ata ng'ate kindwa kae omiyo court ema yiero mediator
to ka in gi gimoro amora momiyo mediator no kod bed ni winjo konyo winjo case no to in gi nafas mar raise na ng'ani kod bed ni winjo case wani because of 1 2 3 but yonge nafas nikech en register mathoth ming'iyo mediators ma ni tono no kama man Kisumo gin mae mobedo annexed to the court ikaw gi through the registry to imiyo gimondo giwinj case go but gin jok mobedo trained okang mamalo jok ma onge most of the time onge interest mora apart from konyo jok man gi dispute mondo chop e winjo margi. To mediators gi bende nitiere mago ma ponono oyange ni mae nyalo mana yalo buche mag ponono, wach ni mago mag commercial, wach ni mago mag anyuola kata mago mag civil. Kose ko en mediator to nyalo yala buche gote. Kose gin bende ponono poggi ni mae nyalo mana yalo bura makama mae ma to mae ma Green. Nitiere gima wadendo dongere ni personal preferences. Personal preferences en ni nitiere mediators mohero ama oyien lony margi ni weche makama koro mago be considerations ma court kawo emomiyo iwacho ni court ema yiero ng'at ma mediator ama mediator nikech seche ma court ng'iyo kamano nitie form mane wawacho ni jaso mondo ibed annex to the court nitie gik mindiko ama tik migoyo na an abere area ma kama abere area ma kama koro magi gik ma court consider onge blank rule mediator okori putim case moko but nitiere jok man ge areas of preferences magi yiero ne an adwa timo weche nyithindo an adwa timo weche lowo an adwa timo weche employment koro mane ma court tiyogo mondo omi mediator ma is best suited mondo okonyi e dispute ma in godo. Ka wadhi ko watieko twak mar okinyi ma kawuono nikech sani wang'eyo ni nitiere lony manyasani ma bende koro podi nitiere kata mitiyo godo ahinya nyaka te sekta mar doho nyaka sani ponono kwa nyalo mana wacha kotudore kod wanyalo wacho ni kod dongere kanyo ni weche ma lony manyasani kata emerging trends manyaka sani nenore gi sani ponono ere kaka ponono nyalo konyo e ting'o malo weche mag yore mamoko mag theka kaachiel kod neno ni ochopo ne jopiny e yo makare mar neno ni gin bende orwakgi e system mano mar wechego mag tieko gwandruok e kind jopiny. Green. Ineno Joyce ka jatelo mar doho maduong' ose go out of ose ka okang' mopogore opogore mar making sure ni mediation registries obedo set up registries mopogore opogore kendo ineno ka sani wahawo bedo mediation registries machopo prauchi okang' mopogore opogore to mano nyiso ni nitiere engagement ma timre gi stakeholders mopogore opogore kuonde ma gintiere mondo one meet needs mar encouraging jok ma tiyo gi mediation kod yore mokogo settling disputes kendo ineno ka en mbaka mwagoyo ineno kaka wuono luonga mondo abed wago mbaka wach yore mopogore opogore mwanyalo tiyo godo settle dispute mano nyisi dwaro mar doho mondo encourage settlement of dispute through alternative dispute resolution mechanism. Okang' osekaw kaka training kod certification mag mediators e yo mapiyo mondo wa encourage dhano mondo okaw alternative dispute resolution mechanism kamano Joyce. Wasoma ne ote moro kae mabende anno ka janeno mar ochwalonwa kae kata kamano penjo ng'eny ahinya kata wacho kae ni lakini ayop ni buche kaka maga defilement to kik ket oko mar doho otherwise police to ne dwa bedo peti sana iyudo ka nyaka dondruok mano mar ji ponono kuma ji odake koro gidwa ni gidonje kata kamano wacho ni mano chopo iwacho ni chwalo nyaka doho mama Kadara wacho ni sani gichak puonjo OCS kaka nyalo bedo good arbitrators ma ok onindo nyakon achiel nikech asoya kod tribalism mano engineer Lazaro Kanyambok mano mara Kariobangi jamaguye Kanyada ote thoth ahinya makmana no kwanyala somo gano kwa donko daka matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono Green wach ni mogik ka waloro twak mar okinyi makawuono ahinya nyako tudore kod yore mamoko mag thik.
wach mogik an weche ariyo manyalo wacho mogik seche motieko twak makawuono en ni wa encourage oganda wa mondo okaw ama adopt alternative dispute resolutions mechanisms mopogore opogore mwasego mbaka gigo kaka yore mag konyo ama kelo thegruok e kindgi. To wacho ni gik mwanyalo kelo cases mwanyalo tiyogo gin kaka cases mag lope masani waneno ka budhe court mang'eny nikech resources mopogore opogore moserumo. Omiyo I encourage jowa ni owuok oko mondo adopt ama okaw alternative dispute resolution mechanisms kaka yore mag tieko ama kelo thegruok e kind oganda wa. Mar ariyo Joyce, chieng' mane an ka Leo fast mugi kane wagoyo mbaka e weche mag pesa ma ochul kaka cash bill ama bond ma osenindo e court ma jiji pokugo biro mondo kaw kata bang' cases rumo. Ne mbaka mane wangiso ganda gibuogo ko mondo case chulo cash bill ami chulo ntiere kimora mora mani tiyo go mi e deposit e court to case oserumo wa encourage mondo buog di kaw pesa unikech en pesa miduoko ne idhi duok e gima wadendo ni unclaimed assets. Koro ng'ata manyalo bedo ni oko kanyo mano chulo cash bill o chulo pesa mora to keso seyal morumo omany riside ge mondo gidhi gikaw pesa gi ka pesa gi go koter e unclaimed assets mana kaka ne wago mbaka mokalo. Agoero kamana inya kuom waka okinyi makawuono dan gegeno ni wabro yudo nafas moro mar wacho weche ila mawago mbaka kawuono. Kamano Joyce. Ero kamana inya Green Odera, resident magistrate mane do Matononoka, kuom kaw thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi ibi wago mbaka inya nyako tudore kod yore mamoko mag theka. Geno nyako Ramogi Ajwang' oyudo puonj makare ni ok ochuno ni mar mondo mi ringe do kacha kapo nono ni nitiere kod gwandruok to nitiere yore mamoko ma dhano nyalo bedo godo kod theka e yo makare. Kata nyalo tieko gwandruok mar ge yo makare ma ok ochuno ni idhi e dobe. Nageno ni nyako Ramogi Ajwang' owinjo moko kuom bera mapono wanyalo yudo ahinya nyako kalo tieko gwandruok oko mar doho kata tiyo kod yore mamoko mag thek. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka senyisi nyaka sani nitiere ponono wanyalo wacho ni court annexed mediation manyaka sani koro oseket e counties 40 mago mayudore pacho kae ka bende bad migawo mar doho temo matek mar neno ni counties 7 modonga mapodi onge court annexed mediation obedo kod court annexed mediation ka nyaka sani nitiere mago mediation registries 60 manyaka sani koro siro doho mago madero 118 mayudore kor gwenge mopogore opogore pacho kae ka bende nitiere mediators kata jogo makonyo e yalo buche oko mag doho mago madero 832 miwacho ni gintiere kod active status. Kata kamano wang'eni nitiere 1515 mago mediators manyalo konyo jopiny e tieko buche magi oko mag doho. To ken mediators kende wantiere nyaka kod arbitrators manyalo konyo e tieko yalo buche oko mar doho. To mana ka Green osewachonwa ni tiyo kod yore mamoko mag theka nyalo konyo e ponono ka bura makamano ne nyalo yuare e doho to tiyo kod yore mamoko mag theko oko mar doho nyalo miyo bura makamano rumo mapiyo piyo. To ponono bende kalore ni doho ema mi ng'at mabro konyi e yalo bura makamano onge pesa mora mora mabro ibiro tigodo tibro bedo kiyudo ratiro mari e yo makare. Nyako Ramogi Ajwang' wachope giko mar twak marwa gi kanyo. Ero kamana ahinya kuom bedo kodwa ote magi aneno. Ero kamana ahinya kuom chwalo gi okinyi makawuono. Wakaw mana yueyo madundo gi sani tok yueyo tibro bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo kod Jael Lieta. Kik idhi mabor. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya Mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikila mwadhini wala lamteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya Mzee Maarifa na Mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money.
Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tama